Siaya kagitielo ni keto agenge ne tiyo kod omenda mar county no rocho dongruoge e county no. Orengo yande ne ochungo chenro mag tiyo kod omenda mawuok e aguch omenda mar county no kaka yor kedo gi mibadhi mane okone okwako apis no kod apisas matiyo iye. Gimedo ni Orengo ni kod teko mar kedo gi mibadhi e yo mawinjore mopogore kod dino ne gi e tiyo kod omenda mag county mag Siaya. Wang'eyo gima gavana timo, otimo tich maber, ochake on good note. But wadwa kwaye ni kata koriembo ji tich, to gima nyako timnwa, nyako yawnwa budget mondo weche mag Siaya County, mondo development ma Siaya odhi mbele. Omiyo wadwa kwa gavana mondo lift orders mage manyocho chung gik moko te Siaya. Owe orders go, oket mechanism manyalo ensure ni kata ko clean up Siaya to gik moko kochung. Ni in interest of Dwach Japiny, we are going to request the governor of Siaya to stop holding the budget of this county. He has the mechanism, he has the power to deal with the corrupt leaders of the past regime, but will not wait and sit back, relax, because he's holding the budget and stopping any other development of the county in the name of doing audit. Let him do audit, but we must continue working for the people. Lakini tich monego tine jopiny to we mondo timre. Piny Kenya kod piny Tanzania oketo winjruok mar bero ohala e kind pinje ariyogo kendo golo hinga moko ma osebedo ka rocho chenro mag dongruok e kind piny Kenya kod piny Tanzania. Mabiro bang' jatend piny Kenya William Ruto romo gi jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan e boma ma Dar es Salaam, Tanzania. Jotend migepe mag pinje ariyogo omi chik mar loso chenro mag ohala e kind pinjego kapok dwe mar 12 ochopo. Jatend piny Kenya William Ruto sebedo katimo limbe pinje mopogore opogore nyaka ne ocham muma kaka jatend piny Kenya marabich. Odhiambo mar chieng' Jumapil nyomole piny libamba ma Tanzania limbe mar bero osiep e kind pinje ariyogo. Naomba tukae tafadhali. Ruto manorwaki jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan na obedo kod twak jatelo ne wi bero weche mag ohala e kind piny Kenya kod piny Tanzania. We want to increase our trade between our two countries from now 45-50 billion Kenya shillings, a total of 90 billion Kenya shillings. We want to double that trade. Tusigawane umaskini na udhalili, lakini tugawane utajiri utakaofanya kupitia kufanya biashara. Ruto nyiso dwaro mare matiyo kanyakla gi pinje mag Afrika ma ugwe ahinya yore mag ohala mitime kind pinjego maonge ageng'a. We want to grow the relationship as East Africans together, and there is a lot that we can share when we work together. I have committed to President Samia Suluhu. She can count on my support. Bangwelo majotend migepe mapachoka William Ruto kwa odbura mondo kas chenro mada jotend migepego mondo chenrogo ochakre e yo makare. Tumekubaliana ya kwamba mawaziri wakutane, wale officials wengine wakutane, tuyakamilishe, tuyaondoe, ndio hata ile biashara iweze kukua zaidi kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania na manufaa ya wananchi wa Kenya, tukiwa sote ni watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jotelogo singo ni pinje ariyogo biro loso dundu mar keyo gas mar tedo kaya Tanzania nyaka Mombasa kaka yor bero ohala mar gas e kind pinjego. Kuna mradi wa bomba la kusafisha mafuta, kusafirisha gesi asilia kutoka Dar es Salaam hadi Mombasa, mradi ambao tulisha saini makubaliano pamoja na Rais Uhuru, lakini Rais Ruto ameubeba kwa ndio mradi wake wa kwanza atakaoanza na Tanzania, bomba la kusafirisha gesi Dar es Salaam kwenda Mombasa.
E romo mano yore gi jodito mopogore opogore maya e pinje ariyogo, jotelogo winjore bero yore mag wuoth e kind pinje ariyogo kaka yo mar jiwo limbe kind pinjego ka bende gisingo kedo kod ohelni mitimo tok chik. We will enhance the cooperation that exists between our security agencies so that we can share information, share strategy, and be able to deal with these challenges to secure our region. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kushirikiana kwa karibu na kuzungumza, kuangalia mambo ya makosa yanayovuka mpaka, madawa ya kulevya, uharamia, poaching, kwenda kuua wanyama, ujangili, lakini pia masuala ya kusafirisha watu. Limbe marute piny Tanzania biro mana thuolo machuok bang' limbe mare e piny libamba ma Uganda. Mano lipot mabende okelnwa kanyo kod jafwambo marwa Lydia Okeyo. Erokamano ahinya. Ka wadhi mbele en ni kwan ji maromo milion 970 ni kod dang'ni mar paro e piny mangima. Ka e pacho ka to atamalo 75 mar ji man kod dang'ni mar paro ok yud kony kowuok e ute thieth kaka dwarore. Ma kaluwore gi lipot ma ogol kod duol makedo ne ratiro mar oganda e pacho kae. Ka odiochieng' manyoro ne en odiochieng' ma bende piny ngima ne rango kenge mag thiro dang'ni mar paro. Judith Omondi mewa ripodno e yo madimba. Duol makedo ne ratiro mar oganda e pacho kae mano Kenya National Commission for Human Rights oriwore kod ji e piny mangima e dhialo odiochieng' jiwo lwenj kedo kod midekre mar dang'ni mar paro. KNCHR oyango lipot mar riwruok mochung' ne chenro mag thieth e piny mangima WHO malero ni ng'at achiel kuom ji 8 kata ji maromo milion 970 e piny mangima ni kod dang'ni mar paro. Lipodno bende koni kwan mar ji man kod midhiero mar dang'ni mar paro ne omedore kod atamalo 28 e higa mar 2020 kaluwore gi biro mar coronavirus. E pacho ka, lipot mar aput mane rango chenro mag dang'ni mag paro e higa mar 2020 yango ni atamalo 25 mar jotuo man kod dang'ni mar paro limo ute thieth ma ok onindie, ka atamalo 40 to irwako e ute thieth mopogore opogore ka ohewre. Atamalo 75 mar jotuo man kod dang'ni mar paro e Kenya ni kod pek e yudo resruok mar thieth. Africa was not regarded a place where someone would come and talk about mental health, because people would even say that this person is even going through schizophrenia, but people would think schizophrenia is actually a disease and someone is actually mad. Kopogore kod kar thieth mar dang'ni mar paro ma Mathare, lipodno koni ute thieth maromo 29 kuom 284 mag level 4 ma pacho kae kende ema chiwo kony ne jotuo man kod dang'ni mar paro. Ma en mana atamalo 10 mar ute thieth mag level 4 ka dhi nyime e pacho kae. Piny owacho kokalo kuom migawo mar thieth oseketo kenge mag kedo kod dang'ni mag paro e pacho kae. Lekgi maduong' en duoko piny tho mikelo kod derruok kod atamalo 10 kochopo higa mar 2026. Chike mag higa 2022 koni e kwan mar tuo mar dang'ni mar paro, math ma asasa mar gik makech kod bedo kod paro mar derruok gin moko kuomgi. Lipod WHO yango ni mok tin ne ji 700 ka ngimagi higa ka higa e piny mangima, ka e piny Kenya to ji mohewo 1,500 ne okawo ngimagi e kind higa mar 2017 kod higa 2021. E chopo kare thor wach ma higa ni ma en keto e okang' manyime lwenj kedo gi dang'ni mar paro, duol makedo ne ratich oganda e pacho kae osingo mar tiyo machiegni kod jokanyo mag thieth mondo migi puonj oganda mathoth e wi dang'ni mar paro. Luong mitimo ne sirkal mamalo kod mar counties en ni mondo gimedo omenda mag thieth nyaka atamalo 15 kaka winjruok mane otimie boma ma Abuja midendo ni Abuja Declaration dwaro. Just to urge the government through the Ministry of Health and that is our incoming CS Susan Wafula to allocate so many resources in terms of making sure that the mental health in this country is being adhered to, and also to make sure that young people out there, they come and they're being helped. The insurance fund was made a priority, and we'd also like the government to actually put this and make mental health be able to be accessible to the people living in the grassroots. Judith Omondi, Ramogi TV.
To kapodwa ntiere wechego motudore koda kedo gi dang'ne mar paro en ni dwaro nitie mar 10 counties manie Luo Nyanza keto chenro mag neno ni girakore gi midhiero mar dang'ne mag paro. Ma en bang'e yangore ni thoth counties manie Luo Nyanza onge kod ute thieth mag thiedho jotuo mag paro ka lakteche ma thiedho tuoche makamago bende nok. Jafwambo marwa ma Mombasa, Joja Oko, leronwa. Ne en nyasi mane obagie kar thieth mar jotuo mag obwongo mantiere Miritini e kaunti ma Mombasa. Kae jotuo ne oyudo thuolo mar bedo kanyakla gi wede kaachiel kod osiepe mane ochopo mar yango kodgi odiochiengni. Tuoche mag obwongo osemedore higni mokadho, especially bang' Covid mano affect ji mang'eny. Weche mag paro mang'eny osebiro kuom jowa. To en hawi marach ni Kenya waka pod ok watimo moromo manyalo konyo jotuo man gi tuoche mag obwongo. Elony mag tuoche mag obwongo Laktar Gordon Ambayo koni kata obedo ni kawuono iyango wach jotuo mag obwongo, laktache mag tuono tin mokalo e pacho ka to chutho e gwenge mag Luo Nyanza. Siaya wan gi daktari achiel kende. Kidhi kaunti mar Homa Bay onge daktari mo specialize e tuo mar obwongo. Kidhi Kisumu inyalo nwang'o dakteche adek kende molony e tuoche mag obwongo. Koro pod wan chien kabisa miyo jo Nyanza, especially Luo Nyanza, thieth moromo mar specialist mag tuoche mag obwongo. Laktar koni luoro mantiere en ni tuoche mag paro omedo mana nyoro oganda, omiyo dwaro nitiere mar 10 counties e bwo migawo mar thieth mako matek wachno. Omiyo gine ni gini en tuo ma onego mi thuolo gi pesa kaka ithiedho HIV AIDS, ithiedho diabetes, ithiedho high blood pressure, nikech jogo duto man gi tuoche ma bedo aming'a miluongo ni chronic kaka diabetes, cancer, HIV, ng'eny gin gi tuo mar depression, gin gi paro mang'eny. To mondo kama giyud kama inyalo thiedhgie onge, nikech pod jotendwa pok okawo thuolo manono ne tuoni. Dwaro ni mondo gimi pesa moromo, gimi wards moromo kod staff moromo. Achiel kuom gigo ma jolony koni medo jiwo tuoche mag obwongo en ni thoth jopiny tudo tuono kod juok, omiyo thoth jotuo itero ir ajuoke ma ok ir laktache. Especially hapa pwani kuna hiyo imani kubwa sana kuwa mtoto au mtu akiwa kichanganyikiwa amerogwa, na kirogwa basi apelekwe hospitali, anapelekwa kwa mganga na anacheleweshwa kupata tiba. Lakini magonjwa ya akili yanatibika. Kuna wengi wametibiwa. Katika kila watu 100, watu 10 watakuwa na ugonjwa wa akili. Yani watu wazima tu, ukiona mahali watu 10% wana ugonjwa wa akili moja mwingine. Thoth jotuogo kata kamano iringogo e ute thieth ka tuo osenyorogi bang' rem ma ok yudo konyruok ir ajuoke kata yedhe mag nyaluo. Laktar koni jotuo mag paro nyalo chango maber kotergi e ute thieth thuolo mowinjore, to mana ka otergi ir laktache marakore gi tuoche mag obwongo. Kuna wengi wanapona. Tuseme 30% watapona kabisa. 30% au 30% watapona, lakini itabidi watumie madawa. Na kuna 30% nyingine 30 ambao wanaweza kuwa ni vigumu kupona. Wanatumia dawa lakini hawarudi katika laini kabisa. Lakini kwa hivyo watu wengi hupona. Kata kamano, dwaro nitiere mar piny owacho ochiwo puonj mar tuoche makamago ne jopiny, mar gayo weche makakweda majoko anyuola mani kod jotuo makamago. Na katika wale watu ambao wanaenda hospitali, 25% wengi wana ugonjwa wa akili. Na shida ni kuwa akienda pale hospitali hapati ile tiba nzuri kwa sababu kuna pressure, kuna wagonjwa wengi. Kwa hivyo daktari hana time kuuliza maswali mengi. Pale hospitali ukienda unataka useme umona kichwa na mgongo na nini uondoki. Ukianza kusema asikia huzuni nini, daktari hana time na wewe. Jolony mag tuo mar obwongo koni dwaro nitiere mar jopiny timo limbe ute thieth kinde ka kinde mar yango kit ngimagi to chuthe tuo mar obwongo ni mar thoth jopiny ni kod tuono, to kata kamano ok ging'eyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Dangni mar paro ma en midhiero ne oganda mathoth podi medo manyne riekni mar thire. Jopiny obago chenro e kuonde mopogore opogore mar jiwruok e wi lwenje kedo gi midhiero makamano. Sharon Ong'aw nigi lerno. Jopiny e gwenge ma pacho kani ok odong' chien e hingo odiochiengni moket tenge ne jiwo yore mag geng'o dangni mag paro. Odiochieng' ma kama en ma bende jopiny go e turbin e okenge ma osego e duoko chien midhiero ma ikelo gi dangni mag paro. Mambo ya mental health ni usafi tu. E kaunti ma Kisumu, migepe mopogore opogore motenre gi weche mag thieth kod ngima makare. Kotelnegi kod jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu, Laktar Gregory Ganda, jatend osuptal maduong' ma kaunti ma Kisumu, Laktar George Rai, kaachiel kod jotelo mamoko. Ne obago nyasino e alap mar kar twech ma Kodiaga. Wayudo ni gino ma bende jiwo kendo miyo dhano bed gi ng'ukruok kod ngima mar obwongogi en gigo kaka bedo ni lweny mopogore opogore ma dhano bedo kata e udi, iyudo kata malo 10.4. Iyudo ka nyithindo kata nyiri marowere ma iluongo ni teenagers ma bende mako ich oyaye, iyudo ka namano oseidho ma en ka Kisumu County ka wan gata malapaga 6. We have appreciated that as a region there is no mental health institution. The only place that you can call a ward for mental health illness is in Kisumu County Referral Hospital. It's a very small ward. So the whole region, not only Kisumu, the whole Lake Region Economic Block requires a mental health institution. Duolmok mar piny owacho mong'ere kaka Girls to Women Association kotudre kod ruodhi mag gwenge, jopuonje kaachiel kod jodong gwenge e kaunti ma kaka nobedo kod wuoth mar chiwo puonj ne oganda kaluwore gi medruok mag tuoche makamagi. We are calling unto you to make mental health a global priority for all, and we are focusing on as low as 10 years so that we have the intention of working with them through this journey. E kaunti ma Nairobi, moko kuom jotend jopuonjre mag mbalariany koro kwayo piny owacho kod tend mbalariany mondo omi pek tuo mar dangni mag paro. Pek mowinjore ka giwacho ni jopuonjre mbalariany kalo e dangni mag paro kiling'ling, gino makelo thoe mathoth. E kinde romono mane obagi Ufungamano House, jotelogo kwayo jopuonjre makale e dangni mag paro mondo kik tho dich, to giwuog oko kendo wacho ne jok magidakgo osiepe kaachiel kod jonyuola. Very many students are affected by mental health, and statistics show that one in every 4 students are affected by mental health. Nyasi makamano bende ne obagi e thothne ne okel kod midhusi mar corona kod timbe oganda mano Utamaduni Day. Odiochiengni makinde mokalo ne iluongo ni Moi Day osebedo ka gwenyo oganda ni koro en Utamaduni Day kose Huduma Day. Wayudane nonro hie. Wuok tich tarik 10 dwe mar 10 2022 apeyni e bombe mopogore opogore onge kod dich mapile. Ranyisi ni en odiochieng yweyo, Utamaduni Day. Kata kamano, moko kuom oganda jo Kenya pod nigi pek yango hie kaka iluongo odiochieng mar yweyono poni en Utamaduni kata Huduma Day. Wang'e ni en Moi Day nikech Moi notimonwa gik mang'eny ma pod wanyaparo. Waparo kaka nokelonwa chak e skunde. Moi waparo gi gik mang'eny. Koro ka en Utamaduni, Huduma no, we don't recognize the names mokelnwa. Utamaduni kata moko miwacho go to pok waneno gimotim. Gimwang'eyo ni en Moi Day. E holiday ma wan kawuok. Bedo onge town to kada bandera boka ne ko ng'aw koro ni holiday ma kabuchung na kada kabuchiga antama. Koro wakia ni Utamaduni Day nike obet nade to Huduma Day che to bet nade. Koro wan bende wabagni wan nene ka. Wan wapo mani en holiday. Koro wan be wakia ni en holiday koro. Kata obedo ni moko kuom oganda pod nigi peke yango nying hie mar odiochieng yweyo ma tarik 10 dwe mar 10 nyaka ne lok nyinge kowuok Moi Day. Jodak ma Meru ne odhialo odiochiengni ka ginyiso nyadhi mar kitgi. Ne en miel, goyo gologol manyatindo, ka orengo bende ifuadho. Kakar jot mar jogo matulo dare pinjegi ma Kakuma, bende nyasi mar kit ogendini mawuok e pinje mopogore opogore ne obagie. Gidhialo odiochieng mar kido kod timbe, Utamaduni Day.
Mimi kama mtu wa Kongo sikuwa najua ndakutananaka wapi na mtu wa South Sudan, lakini kuhusu ikancha tumekutanana na tunacheza pamoja. Kato biro ni tarik 10 dwe mar 10 ne oyangi kaka odiechieng' yweyo. Kidieny mar 2 mar pend chik kare mar 9 andika matindo 3 oyango mano odiechienge 3 kende moyiedhi kaka mago mag yweyo e piny Kenya. Odiechienge gi oting'o Madaraka Day ma idhialo tarik 1 dwe mar 6, Mashujaa Day ma idhialo tarik 20 dwe mar 10 kod Jamhuri Day ma idhialo tarik 12 dwe mar 12 higa ka higa. Bang' mane ni jatend piny Kenya mar 3 Daniel Arap Moi kwayo mondo milok odiechieng' Moi Day kendo luonge ni Huduma Day tarik 19 dwe mar 12 2019. Par loch mar jatend piny ne ondiko kokalo e lai margi mar Twitter kabuch jotend migepe mane ochwaye kom kod mane ni jatend piny kinde no Uhuru Kenyatta ne oyango tarik 10 dwe mar 10 mondo luongi Huduma Day kendo jiwo jopiny mondo mi ochiwre ne timo tije mopogore opogore. E milome manogo chapa e oboke moyiedhi mar piny owacho mayango odiechienge mag yweyo higa mar 2020, migawo mar arita kwe ma pachoka ne oyango tarik 10 dwe mar 10 kaka odiechieng' nyiso nyadhi mag kit oganda, Utamaduni Day. Kata obedo ni nying yie mar odiechieng' yweyo ma tarik 10 dwe mar 10 pur gwenyo oganda jo Kenya, mor magen-go en ni giyudo odiechieng' machielo mar yweyo kendo thegore gi chodo luya e tije mapile ka pile. George Bati, Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Joangi lipot mar George Batino e mochopo godo e giko weche manyien kinyi makawuono. Kata kamano chenro podi ielach pod waiko ni moko mathotha mabendo biro dhi godo mbele e chenro ni maru piny. Wakaw mana yoyo matin gi sani tok yoyo mar wanyawadwa Sharon Ong'ao biro kelo ni nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Tum dag mor, ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso, sa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, sa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Malingling mago kapu mar dhi chiro. Kidhi timo shopping, neni pogo mwandu ma inyiewo kaka onego gibedi okapu. Kuom ranyisi, kik iriw sabun kod chiemo mora mora e okapu. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Chiemo kelowa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana Ramogi TV.
Mana kumanya kwa Ramogi Juanga machiegni nonro mar gazeti okinyi makawuono mana kaka pile waneno gazeti ariyo mana The Standard kanyakla gi Daily Nation mar mondo miwami siso mar mondo miki wuok oko e odi kacha ing'eyo ne nango matimore gazeti bende komori ahinya bende chopo mar nyiewo gazeti makamagi odiochieng' makawuono ken chieng' tich ariyo mana kaka pile chieng' tich ariyo wajabedo kod jafwambo marwa molony e weche mag ohala mano Edwin Okoth. Edwin arwaki ni machiegni Sharon. Ichio makare? Chio makare, geno ni chio makare. Amba chio makare. Nane ndiki mulo business daily kanyo. Kata kamano kinyi wakawuono dwaher mar mondo mwachagi The Standard kanyakle gi Daily Nation. Ka ono yudo thuolo, bende wadwa nyisi ni business daily nigi ang'o nikech ang'e kanya bende emilonye zaidi. To kata kawuono Standard gi Nation te gin weche mag ochumi go ohala. Emomi weche emomi pek moingo wach moro amora. Nikech aneno ka Nation wacho ni pay cuts loom tiende ni bro ng'ad osara madong wacho chumi mago wacho chumi kata mana Standard mana kaki wacho kanyo mano Daily Nation osacho kata ni pay cuts loom ka bendo duche makaunya kwa Ramogi Juanga duol mochung' ne choko mende pacho kaendi mano migawo mar treasury chakro duche makawuono gibiro bedo ka girango okenge mano mar duoko piny osara mag migepe mopogore opogore ka be nyalo paro jatend piny Kenya no nyiso migawo mar treasury mar mondo mi oduok budget mano mar higa mar 2022 nyaka 2023 koda siling bilion 300 machakro duche makawuono gibiro bedo ka gichako rombe mopogore opogore kata kamano Standard mana kaka iwacho jatend piny Kenya manyien ma bende gisani koro waseng'iyo godo William Ruto e kind thuolo mar ndalo 30 e apisi mare gin chenro mage ma bende osechwalo duto to duche makawuono bende omeny mano kaluwore gi singo ma bende nochiwo ne oganda ma pacho kaende. Iwacho ni osiepe madongo oseyudo lemo mopogore opogore to japiny kata hustler pod rito nikech kuon pod ng'wenyo tek mauta pod beche ni malo ngaji pod okwako gwenge mathoth en mana ni mbolea kende maneno ka bende koro jikoro mor ni osechiwnegi kok manya kwa Ramogi Juanga mar mondo miwachak gi oboke mano mar The Daily Nation mana kaka Edwin oseng'isi thund wach ma bende oket kanyo en kaluwore gi migawo mochung' weche mag omenda chakre odiochieng' ma kawuono nyakwa Ramogi Juanga gibiro bedo ka giromo gi migepe mopogore opogore mar rango yore ma bende inyalo ng'ad godo omenda ahinya ma bende migepe osebedo ka tiyo godo omenda ma kamaendi oriwo omenda mag wuoth nitiere omenda mag entertainment mag mor ahinya ka bende neno kata mana ka migawo mopogore opogore samoro jaketo tenge omenda mabath kata mana mabalang' manego bed ni itimo godo chenro makama koro kang' makamano en kaluwore gi dwaro mar jatend piny Kenya William Ruto mar mondo migawo mar treasury okungo omenda maromo siling bilion 300 e higa ka higa. En kwano matego Sharon nikech moko kaka migepe mag thieth kata mag somo kaka idwa gole omenda ma pod gidong' ka giringo nikech iyudo ka migepe kaka mag thieth ywagore ga higa ka higa ni omenda momigi ok oromo koro chopo kama koro idwa ng'adgi apani ji da tweyo okanda mbele ka ma ok bibet mayot nikech yudo siling bilion 300 ok dhi bet mayot. Ote to kramna kini mabiro irito kramna winjo kramna ka giloso nyakwa Ramogi Juanga ka giloso kaluwore gi ng'adruok mag omenda makama tano ka wach makama omi peke iti gazeti mar 6 gi mano mar 7 Edwin king'iyo kata mana gazeti makama kata mana e ito gazeti mokwongo nitiere moko kuom omenda ma bende koro ibiro ng'adi ineno kanyo travel allowance mano moriwo mag National Assembly bag jod bura i pachoka kanyakla kod Parliamentary Service Commission kiriwo mar IBC eriwo migawo mochung' ne weche mag arita kwe tiriwo mano mar apis jatend piny Kenya en travel allowance maromo siling bilion 20.1 mano e higa nitiere hospitality moro ma bende koridwa moro welo ma bende biro timo limbe ineno kanyo king'iyo kata mana apise ma bende wawacho kanyo mano siling bilion 6.26 ma bende gide tiyo godo e higa ka higa bende neno weche mag tiegruok ahinya wang'e migawo mochung' ne ndiko jopuonje TSC wantiere gi migawo mar interior migawo mar thieth gi mamoko wacho ni omenda ma bende gide tiyo godo e tiegruok higa ka higa en siling bilion 3.89 mamoko ariyo bende nyalo mana nyisi nyakwa Ramogi Juanga. Aneno ka migawo mar omenda kata treasury iwacho nonego mi omenda maromo bilion 11 ma gitiyogo e weche mag manyo tije mag professionals kata jolony matimo weche mopogore opogore koro ing'eni
weche gi kang'iyo gi to ok richo, lakini apani kwan ni nyaka goye mariek. Judiciary dhi ma bilion 63 na od bura idhi ma bilion 73.7. PSC kata jo duol mochung' ne weche mag ndiko jo od bura, Parliament Service Commission, Parliamentary Service Commission, bilion 55. Magi gin gik ma aneno kata ka cleaning services bende da duok piny jogo matimo weche mag ler. Koro kia ni wang' ni kidhi limo osiepni moro matie apis piny owacho to yudo ka ofis ochido, chai bokomi to kidewo nikech ji dhi tweyo okanda mayud siling bilion 300. Apa ni ng'ado mano omenda kata mana kineno it gazet mar 6 gi mar 7 kama bende inyalo yudo pek mar wach makamanya kwa Ramogi Jwang. Bende chakre odiochieng' ma kawuono ahinya migawo ma bende osebedo ka tiyo gi omenda mang'eny. Wachre ni migawo mochung' ne ndiko jopuonje. Koro migawo mar puonj kacha nyakwa Ramogi Jwang ema chakre odiochieng' ma kawuono apa ni mane romo mokwongo ma bende idhi bag odiochieng' ma kawuono. Bang' mano gibiro bedo ka gibago twak makende kod migawo mano mochung' ne weche mag thieth e pacho ka kanyakla kod mano mar TSC. To bende okang' ma kama endi biro ka bende nyalo paro kata mana singo mar jatend piny Kenya. No singo mar kelo kata mana ndiko medruok mathoth mag jopuonje e pacho kende. Koro keno okang' ma kamano biro bedo ka chalo nade. Ma betiene ni bigepe mopogore opogore mag piny owacho ok bi nyalo ndiko ji. Nikech ma en achiel kuom yore mag idhi twego okanda. Tiende ni sani koro chung ndiko mag tich mag ji manyien ma indiko gi piny owacho nikech idwaro mondo kaka inyalo yudo omenda machalo kamano. Koro singo mano kete campaign awacho ga ni ka ji osetieko campaign to nego ji koro somga manifesto. Ok ang'e ni sani king'iyo manifesto to kaka jago ombulu idhi winjo nade kineno ka koro mae kama weche gi ochomo. Ber ka ikungo omenda to ok ang'e ni kungo makama be noseneno ndalo mane wacho ni wada ndiko jopuonji, wada medo jotije, jopolise dhi med msahara, idhi tim gik mang'eny ma dhi kawo omenda mopogore opogore. Padinya kwa Ramogi Jwang odiochieng' ma kawuono ka romo makamano biro chakre. Romo makamano biro bedo ka dhi nyime nyaka chieng' tarik 21 mano mar dwe mar 10. Kwa dhi nyime Edwin nitiere wach moro mabe naneno it gazet mar 2. Nitiere tipo moro mar jal moro mong'ere kaka Kelvin Matindo. Kelvin ni liekore ni ne onego jatende mane puodho moro ma bende nitiere e gwenge mag Ngong' mane e county mano ma Kajiado. Katika mano notiyo e puodho mong'ere e puoth Beatrice Waithera. Katika mano nonege kaluwore gi okenge ma pok ofwenyore nyaka gisani. Katika mano ne oringo nyaka sani ne osemake. Ng'eni bang' nego jatende mong'e kaka Beatrice Waithera ne odhi okawo simbe Beatrice. Kosekawo sim Beatrice en koro loko line ne mar ong'we yamo simbe okete sim Beatrice mar Beatrice Owito. To karo kia ni duol mochung' ne okwach kich tiyo matek. No yude bure Nairobi kata kamano osemake mabende otere e jela ka bende pod irito nonro makoni kod kocha mabende itimone. It gazet mar 3 utamaduni koso huduma de. Odiochieng' manyoro nyasi makamano nokelo chochni ahinya ne oganda ma pacho ka. Koro mna chochni makamano na biro kaneno kata mna mbui mag Twitter ahinya na jotelo mopogore opogore ni neno kata mana mikai mokwonge pacho ka Recho Ruto nondiko ni en huduma de. Ruma utamaduni hapa ni gima ne ineno kata ka ji mang'eny wacho ni en holiday. Koro gino gidwa ng'eyo gin gi yweyo. To hapa ni magi gik ma onego we ni irieyo machon nikech bedo ni en huduma kata utamaduni day be nyalo miyo ji ong'e ni ang'o monego timre chieng'no. Bedo gi holiday mibeta ma kata in ikia ni en holiday mane. Hapa ni onego chiw ler mondo wang'e ni chieng' tarik 10 dwe mar 10 watimo watimo huduma ne koso watimo utamaduni. To kata mana kamano kaluwore gi pend chike mapacho ke ng'eni chieng' tarik 10 dwe mar 10 nong'ere kaka Moidi. Kata kamano bang' pend chike mano constitution katiba mapacho kendi higa mar 2010 okang' makamano noloki. Makoro holiday makamano kama nyasi makamano mar odiochieng' manyoro ne en mano mong'ere kaka utamaduni. Wan kaka jofwambo to ne wang'e ni en chieng' tich. Koro wan ok wang'e ni en holiday machalo nade. To gima ng'e ni jopiny onego ng'e ni kawuono en tarik 10 ang'o matimore. Wadhi wamiel, wadhi wawer wende wa machon watim utamaduni. Koso en chieng' huduma. To kapar ko bedo anapani utamaduni ber nikech huduma onya bet huduma nade to ji yweyo.
Koro enen utamaduni okudu made mano osebedo kata mana kaka chochni makone kod kocha. It gazet mar ang'wen bende riwruok mar Wiper bende koro gisani nitiere akere kiki ka bende okang' makama inen kaluwore gi nyinge mabende nagichiwo mag welo ahinya nying moro ka mong'ere kaka mar jal mong'ere kaka Abubakar Hamed Talib. Wachre ni en ochamo muma mano mar donjo od bura mar 13 kata kamano nyinge naonge e listi. Koro oter okang' makamano e doho ka bende duol mochung'no kwach kiche pacho kaendi mano DCI bende timo nonro makoni kod kocha ka bende nitiere moko kuom jotelo ma bende gisani mawuok e riwruok mar Wiper bende osekwa mar mondo mi ochop mano e apisi mar DCI mar mondo mi openji gi penjo mopogore ka bende nyinge mamoko ma bende neno kanyo en chairman kata mana jakom mar duol no mong'ere kaka Chirau Ali Mwakwere. Bende nitiere Secretary General karamna jagoro mungirore mano Shakila Abdalla. Bende nena Agatha Solitei kanyo ma bende njakom mochung' ne weche mago mag yiero e boda mano mar Wiper. Sani koro timo nonro matut kata kaka ne jalni no wuotho kawuok Lamu Malindi nyaka Lamu ing'iyo ni to oboke mage manotiyogo en nonro matek ahinya nikech en crime maduong' forgery kagitiyo gi oboke manok onego gitigo keni Wiper dhiso wiye kanye wach ni to kata kamano wageno ni bro ng'iye matut. To bende kata mana kinde mosekalo bende seneno kata mana ji mopogore koriwo kata mana jogo ma bende nitiere kod ang'ol mopogore ma bende wacho ni ne owegi oko moko kuom gi bende nyinge gi nitiere listi ka ochopo mbele kacha to koro nyinge gi onge kata kamano nonro makamano pod itimo. It gazet mar 5 bende okumba mar thieth ahinya ma bende ojachiw kod kar thieth mano mong'ere kaka AAR bende koro nothicho oko dwaro margi mano ng'ene dwaro margi nagiketo kata mana nagikawo tenda mar chiwo okumba mar thieth ne jotije ma bende nitiere City Hall buore Nairobi kata kamano nagirucho okang' makamano ka bende giwacho ni negi misquote negiketo negi omenda matin omenda ma bende giwacho ni mar siling milion 847.3 giwacho ni negi underquote kaluwore gi jotije ma bende nitiere City Hall. Koro ginyisogi mar mondo mitang'e ni mating makama nitiere kata mana ne gavana ma Nairobi mano Johnson Sakaja mar mondo mi orango okang' makamano po nono biro dwaro dhi kod okumba mar thieth mar AAR kata oyo ka bende AAR wacho ni giikore mar loso mar mondo mi omed omenda makamano. Apani ma en mibadhi meko ohala nikech ne giwacho omenda ma ging'e ni ok nyal tiyo to mondo giyud tenda gini timore ahinya e weche ohala ma itimo gi piny owacho. Iwacho ni an anya time gi pesa matin kosemigo tiduogi loko iwacho ni an koro ok ane ka gini anya timo gomenda maromo kama. Koro kang'e ni to orocho chenro mag kaka City Hall koro sani nyaka chak kendo manyien mabe mano be kawo omenda moko kang'e ni inyalo tim nang'o ne kembe matimore kaka AAR otimo. Ting'eni yore mag manyo tenda bende ok yot nikech idhi kete kacha joma dwa oro proposals gi oro bang'e kata mana jokanyo biro bedo piny mar ng'eyo okumba makamano. Koro okang' makamano osetimre koro akeni bende iwacho ga ni samoro ne gi underquote mar mondo be giyud tenda makamano to giyudo ni kara joge ng'eny City Hall ka. Mano be nyalo beto mano de giwacho ni nung'iswa ni un gi ji marom kama kwa ng'iyo to koro un gi ji mang'eny koro kwanya timo ohala ni to ma ka gine mana giwacho ni ginya chiwo services go gi milion 847 okang'e ni chopo nade ma koro gineno ka ginyal kata kamano mago weche mag ja uso gi janyiepo City Hall gi AAR bro neno kaka giwinjore wachno. Kopogore gi mano mana mapiyo kwa dhi nyime gi nonro mar gazeti. It gazet mar 8 bende neno jatend duond bura mar Safina mano Jimmy Wanjigi ka bende nitiere gi paro ma bende koro dwaro mar mondo jatend piny Kenya William Ruto kik ndeke tich ahinya josiasa ma bende nochung' e yiero ma higa ni to ne ok oyudo kombe makamago ka bende wacho ni migepni mopogore ni seneno kata mana line up mag jotend migepe manyien ma bende pod irito mar mondo mi opuodh kod jod bura ma pacho kaendi. Wanjigi wacho ni wang'e ni gisani imanyo PSS mano mago jogoro mongirore wantiere kanyo gi jotije mag piny owacho ahinya ma bende biro bedo ka tie duol mong'ere kaka Public Service Commission ma nyaka gisani thuolo mar dirom 49 bende nolandi ma bende pok otim kepo maggi. Koro kwayo mar mondo mi jotelo ma bende ne ok oyudo kombe mar mondo mi kik ket e kombe makamago.
Paro mariek koso. Okang'e ni kwayo no dhi chopo kanye nikech iseneno kaka kata kani iwalo jotend migepe mopogore opogore en siasa. Ndalo moko ne nitie mane iwacho ni jotend migepe onego bed jogo molony e weche mopogore opogore to kik gibed josiasa. Jasiasa onego bed mana jatend piny gi jalupne e grupno. To kata kamano okang'e ni kwayo mar Wanjigi dhi chopo kanye. Aneno ka list man ogolo oting'o josiasa mang'eny makata kowacho ni ogolgi to koro kare dhi chak mana manyien. To ni neno gi nikech nopedhgi e oboke mana pani mar chieng' tich abich mar juma mokalo donge. Kopogore gi mano bende wengi wa bende pod waketo kanyo nikech ng'eni sani bende apani chenro mar dayo dhogi bende pod dhi nyime mar mondo mi yiergi e lemo makamago. Kopogore gi mano it gazet mar 10 en kaluwore gi weche mag thieth. Ka bende koro nonro koro yangore ni piny India ema bende jo Kenya ojathoro dhi e thieth. Mano ka bende nyiso oganda ma pacho ka ma bende samoro dwaro dhi timo thieth kata dwaro dhi e thieth e pinje maoko. Piny mar India ema bende biro e rang'iny mokwongo. Ineno kanyo kaluwore gi oganda ma bende osebedo kata mana ka dhi kono. List ni kanyo mag counties mopogore opogore kaka gijathoro dhi e pinyno ero mar India. Okang' ma kamano bende koro akeni koro keto weche mag thieth e opara machalo nade e pacho kende. En pek ne jopiny nikech ka bed ni gimidhi thiedho India inyalo thiedh Nairobi kata Kisumu kata Migori to nyalo kelo ni fuong'ruok maduong' nikech ing'eni mano nyiso ni gitiyo gomenda be mang'eny mag wuoth mag dhi dak India mag ng'iewo yedhe India. Okang'e ni piny owacho nego jiwre. Ma en kwan manego bed ni piny owacho tiyogo to wacho ni jogi dhi timo ang'o India, gidhi thiedho tuoche mage to wanya timo nang'o mondo tuoche go kodi thiedho e pacho kae. Wanga jaga ng'iyo counties ma Nyanza ka neno list ma kama neno ka Migori kanyo gin ji 8 mosedhi India pani higa achiel mokalo. Wan gi Siaya ji 4 ni kanyo ji 9. Homa Bay gin ji 9. Magi gik ma pani ko ber yore mag thieth ma pacho ka to nyalo konyo koro oganda nikech omenda mitiyogo kidhi adhiya India en wich bar maduong' ahinya. To kata mana kineno nonro ma kamanya kwar mga jon kod yudo thuolo mar nyiewo gazet ma Daily Nation. Iwacho ni county ahinya jogo kuma bende dhi e thieth e pinyno ero mar India. Otelnegi gi county ma Nairobi, bang' mano nitiere Kiambu, bang'e wantiere gi county ma Mombasa, bang' mano wantiere gi county mano mar Uasin Gishu. Mago ma bende jotuo jathoro wuok e counties ma kamago ka dhi e thieth e piny mar India. Ni geno marwa ni migawo mochung' ne weche mag thieth biro bedo kata mana ka bero okenge mag thieth e pacho kaendi mar mondo mi jo Kenya oyud ber. Kok kamano Edwin adwaro mar mondo mi wategi machinglo mantiere iti gazet mar 14 kapok wadhi gazet mano ma The Standard. Machinglo ni nene nade? Afani ji ng'eny joma dwa no yer neno ka giji obete mesa kanyo koro ondik list mar PSC nominees. Joto giwacho ni wan gi jowa ng'at achiel nyiso jatelo kanyo ni bing'e ni wan gi jowa, we have our allies. To king'iyo allies, dhot ma allies dwa kale to dhot dwa mana muoch. Apani allies go ng'eny, osiepe ng'eny to dhot no ma. Ging'eny ma tiende gi lwetegi mineno ka dhi muoch dhot. Ma en mana ranyisi mar kaka yiero kata loso chenro mag yiero jotelo e piny owacho ok en tich mayot nikech kanye oringe campaign no ng'eny kabisa. Koro chopo kama koro in gi thuolo 5 to allies kata osiepe gin ji 500. Chalo drivers mane ni Kisii mane drivers 80 riembo mtokni 200. Jotije manyawawa. Jotije manyawawa. Kaka manya kwa mga jongo biro neno kako kang makamano dhika bende koro jotije mag piny owacho mago Parliamentary Service Commission mabedi biro bede Public Service Commission mabedi biro bede ka iyiero ka bende wang'eni chenro mar nono dho jogo eko mabende koro nosebedo shortlisted bende osebedo kata mana ka dhi nyime. To bende ng'eno ken ting mayot ahinya nyanya jatend piny Kenya gi jalupne neno kata mana jotend migepe manyien manowalo ng'ur makoni kod kocha mabende ni owuok an nokiweya an na support kata nasiri to doki keta e chenro makamano. Udoche makaundo kenchen tich ariyo Edwin bed wantiere gi gazet ma mane Daily Nation mabende ong'ere kaka business, smart business. Akani smart business no to wacha ng'udoche makauono nyakoro mga jwang. Thon wach mar smart business en ni ineno kaka inyalo res SGR kata gacho kolo mating'o sigo gi jowuoth mawuok e dhowath nam chumbi nyaka Nairobi
nikech jatend piny Kenya William Ruto nyocha wacho ni koro ok ochuno mondo ng'ama obiro gosigo ti gi SGR. Tiende ni mano mayo ohala maduong' to ng'e ni loans mag SGR be dongo. Koro gin akere gikia ni idwa chul gope mano oger go reru ni nade ka koro bende ohande nyalo dok piny nikech ok be chuno chon ne chuno ji mondo ti gi SGR. King'iyo kata modhi mag nyamburko mwang'iyo sani lita ka lita nitie pesa mwagolo iluongo ni Railway Development Levy mabe konyo mana SGR ni. Koro sani kowach ni ok ochuno ni ti gi SGR, chal ma ohala nyalo dok ne piny, to kodok ne piny to gowi be nyaka chul. Mane akere gi mabende wachulo ka be nyaka chula. Pok manya kwa Ramogi Juanga kawa ni yudo thuolo inyo gazet ma Daily Nation komori ntiere iti gazet ma iye mathoth. Imo minu duche makawuno na woro ni nango ni gazet ni pek makama. Ntiere gi smart business kanyo, bende ntiere gi powering SMEs, bende ntiere gi weche mag thieth, healthy nation. Kwa ni yudo thuolo wan isom gazet makamano. Parni ge Daily Nation bende ntiere gi weche mag ohala, korewo weche mag tuke, kanyakla gi weche mabende timore e pinje ma oko. Mago duto te okwanyala lidho nya kwa Ramogi Juanga kaluore gi seche manok. Kopogre gi mano Edwin, yienwa mar mondo mi wadonje gazet mano ma The Standard, kama bende thundu wach en nono serikand Ruto e kinde thuolo mar ndalo 30 mano dwe achiel mabende osebedo e apisi. Nitiere maber mosetimo, mamoko mabende nosingo no bro timo, mabende poko timo. Ma thuonu wach ka en ni hustlers kata joma tindo kata joma wacho ni jopiny ma kawaida poko neno poko yudo ber ka kopim gi jok madongo kata osiepe mane otenore gi Ruto campaign nikech ing'eni ne campaign ne wacho ni ma koro piny owacho mar hustlers to hustler pod mafuta ng'eni apiko tiyo gi petrol en lita achiel en 179. To mano mana Nairobi. Koro hustler pod inyore kanyo, mano Nairobi. Samoro busi en kata mana 180 gi wiye. 100 en busi en 184. Mogo. Pod en siling 230. Inya paro ka campaign ne ni mogo wadhi duoko nyaka piny mar 100. Ndalo moko ni wache kata ni siling 60. Apani ndalo 30 mosekalo adieri kore kaneno. Ngaji bende gi horo bo mako kuonde mang'eny koro jogo pod winjo mana pek. Jok mane rito Hustlers Fund, jo ala matindo bilion 50 pok giwinjo kiwuoyo wach nikech sani koro wawuoyo mana kaka idwa ng'adi omenda manie budget. Koro apani mae geno koro medo lal ne joma tindo kata hustlers mane thuon wach mane no ka standard omenyo kae. Mana kaka Edwin okete koro hustlers jogo eko mabende iwacho ni yuto gi to hustlers ne gin jok ma yuto gi nitiere piny koso gin mana jogo eko mabende nochako piny to samoro chopo malo. Ing'eni tie hustler ni bende samoro kelo choch na Kenya kwa Ramogi Juanga kide no wakanyo e mbui mar Facebook achiel kachiel nyalo mna nyiso apachi hustler ni ten ng'a mabende gisani koro wachre ni o miss out kata mna oonge poko kete makare ahinya sirikand mar Ruto seche mabende koro Ruto chiwo mich ahinya ni osiepe mage nwaneno line up mag jotend migepe manyien mabende poko puodhi moko kuomgi bende neno ka gin mana osiepe Ruto. Kopogre gi mano wache makamanya kwa Ramogi Juanga wani isom kanyo e iti gazet mara 4 mano mar The Standard. To kana Edwin to kwang'e ni iti gazet mara 4 okenge mabende Ruto osegoyo nyaka gisane e kinde thuolo mar ndalo 30 mabende osebedo e apisi. Achiel kuomgi en mbolea manengo ne ogonyore to singo makamano ni neno ka bende no wacho chieng' mabende no chamo muma e alap mano makasarani nyaka sani mbolea osedok kata mana nengo mbolea osedwok piny. En mana ni ngaji to pod okwako gwenge mathoth e pacho ka gwenge madirom 24 manyaka sani oro gi ngaji pod ntiere. Koro oganda bende penjre ni fertilizer kata mbolea gi tibitigo do kanye to kineno kata mana rain patterns kor lwasi bende osebedo ka lokre makoni kod kocha. Machielo gin jong'ad bura auchiel mabende nopuodho mar chamo muma mar mondo mi ochak tiyo e apisi. Duoko kata weche mag wuoth mag SGR bende mane itiketo Nairobi gi Naivasha oduoko Mombasa mano bende nosingo ma osetimo. Osemiyo Mudavadi tich
mano be nosingo to osetimo kanyo. Wetangula bende noseneno Weta be oseyudo speaker. Oseyudo lemo. Mano bende nosingo to osetimo. Koro mago to kata kamano king'iyo piny kanyo bende otem yangi to ang'o ma pod pek ma pod ntiere. Pek mar ngima pod odhi malo, pod ok yot ne jo oganda matindo tindo kata jo miluongo ni hustlers pod winjo matek. Ng'wenyo kuon pod ok yot, nyaka ibed gi siling 230 eki bil kuon. Ting'eni ng'wenyo kuon ni nosinga ni kilo 2 mar mok nengo mar mok kuon ibiro bed kiduoko chien. Kata kamano pod warito, en mana ndalo 30 e apis. En mana kisebedo ndalo 30 to ndalo mag campaigns. Wacho kata mana kaka obiro bedo koduoko okang' ma kama endi piny. Machielo en kwan mag mine. Nosingo ne obiro chiwo kwan atamalo 50 mag mine mar mondo mi obed e lemo mag jotend migepe mopogore opogore. Nyaka sani waseneno kwan mag mine ma bende ne osewal mar mondo mi obed jotend migepe, kata kamano kwan ma kamano pok ochopo kwan atamalo 50. Koro oganda ma pacho ka pod rito singo mar 2/3, mano 2/3 gender rule. Ponono ni obiro bedo koyiero joma mine e tije mag piny owacho. Machielo en weche mag thieth. Ka bende nosingo mar ndiko jotije mag piny owacho, mago healthcare workers maromo 20,000. Nyaka sani pod en singo ma bende pok ochopo. Koro tinwa miye ndalo 100, ndalo 30 kapani tin, koso Edwin nene nade. Nikech bende negocho negi ka ochumi rach. Ochumi ne rach to negi ng'eyo kamano kata ka pok giwacho gik ma giwacho go. Ok ang'e mana ni okang' mane minyalo keti mondo ng'ama ogolo singo ka campaign inyalo kete tago maliet marom nade. Gima mora ni jofwambo kata koro joma ndiko gazeti to koro paro ne jopiny ni magi gik manowachi, magi mosetimore, magi mapok otimore. Apani ma e yo monego kaw ma jofwambo nego kaka wan gi in kik waling, kik wawe weche gi kal. Wamenyogi. To jopiny bende kik beda ni koro ni wan wasedonje piny owacho koro wan omiwa ng'ane omi lemo. Penjre ni to in singo manomiyi ochopo kanye, to kiyudo ng'ama inyalo penjo, obed jasiasa, obed ng'at ma nie telo manyalo duoko penjo na. Apani penjo ni onego penj ahinya eka gibiro ng'eyo ni joma nwang' miyo singo pod paro ni nwang' miyo gi singo. To wan kanya kwa Ramogi Tv mar paro ni singo ma bende nosingni, mar menyo ni singo ma bende osechopi gi singo ma bende pok ochopi. Moko kuom gi bende nyalo somo kanyo, mano koriwo weche mag somo, singo mar Kenya Kwanza, koriwore kod weche mago mag yudhe, mago rowere e pacho kaendi ma bende kwan atamalo mag rowere e pacho kaendi bende onge tich nyaka gisani. Hustler Fund cha be kata mana kaka yude bende ing'eyo to bende iseyude, ndalo en 30 nyaka Ramogi Tv. Iti gazeti mar 5 huduma koso utamaduni de, mano nwaselero ni kanyo ni chieng' tarik 10 mano dwe mar 10 mar higa ka higa piny owacho chakre ne katiba ma pacho kaendi bi koro piny owacho biro bedo katimo nyasi mong'ere kaka utamaduni day. Kopogore gi mano, Edwin, nitiere jal moro iti gazeti mar 8, jal ma bende koro ji penjo ni apise ni kanye. Nyinge en Faruk Kibet. To Faruk Kibet ni en ng'a? Mano e penjo maduong' ma bende oganda ma pacho ka osebedo kata mana ka penjore, nikech jotelo kata mana kiwinjo kata mana nonro mag jotelo mana kata mana kaka wuoyo. Faruk Kibet ni bende onge kod apis. To en jal man gi oteku mathoth. Ahinya kidwaro neno jatend piny Kenya, ok bi bedo ni mayot. Nyaka ikadhe lwete. Nyaka ikadhe lwet Faruk Kibet. To apani magi gin iluongo gi ni power brokers, jo iye mang'ado weche mag telo gi gik mang'eny. Ok ibi ng'eyo ofise, an gi mang'eny ni Faruk en thuolo maseng'eyo Faruk gi higni ma osetiyo machiegni gi jatend piny Kenya masani William Ruto. Onge kuma ibiro nene ofise, to wabiro mana medo penje ni Faruk ni en ng'a, to ofise ni kanye, to ti ang'o, to ibiro mana nene kanye. Apani magi joma koro jaka ji koro giko chon ni Faruk nitie kanyo, tije maber ok ibi ng'eyo. Betinde ber ji penjo ni Faruk en ng'a. Nitie ndalo ma kata penjo ni Faruk en ng'a nok en tich mayot. Nikech iketa ni en ng'a, to kidwa neno kata mana jatend piny nyaka gisani nyaka Ramogi Tv. Nyaka ikadhe ikire. Kata mana jalup jatend piny Kenya ni winjo kanyo kawacho kanyo ni en manyako kwa Faruk permission mano rusa mar neno jatend piny Kenya. Bende ngene Faruk ni kata mana kiwinjo nyinge ahinya gisani nwanene kata mana campaigns, ka bende notayo campaigns ahinya mago mag Ruto. Ngene Faruk ni nochako tiyo
gi jatend piny Kenya mano William Ruto e kinde mano oloyo kom mano mar od bura mar Eldoret North mano higa mar 1997. Koro owuok gi Ruto mabor. Giwuok mabor ahinya. Inya paro kane wuon gi onindo higa mar 2018 kane ji weyo liel. Duale nowacho ni Faruk ni onge gi ofis to en gi corridor. To corridor ni gik mane dhod jatend piny Kenya William Ruto. Koro en ng'ama kida luwo corridor no tang ni rom gode corridor mar madonjo ka jatend piny Kenya. Manak manyakwara mga jwang ko ni di thuolo mar The Standard ibiro somo sigana mano mar Faruk Kibet. Edwin adwaro mar mondo miwatik nonro mar gazet ahinya gi wach mantiere iti gazet mar 14 ang'eni kaka jal mabende ntiere mesa mar weche mag ohala limbe mar William Ruto e piny mar Tanzania. Ber mabende koro obiro kelo ne piny Kenya ahinya kotenre kod weche mag ohala. Naneno modhi kata mana gas mabende piny Kenya oro ka wuok e piny ka piny Tanzania oro ka bire piny Kenya bende koro nochwal. Apani mano en biro bedo tudruok maber ka ginyalo gigero dundu mating'o gas go ka wuok Tanzania nyaka Mombasa. Nyalo jiwo e chenro mag nyayo teko mag tedo maler ma kik dhano ti gi yien kata makaa ahinya e ndalo mabiro. Koro kang'e ni mato nyalo timore mapiyo marom nade nikech ok en tich mayot gero odundu machalo kamano. Wasebet gi ywaruok e gero odundu mar modhi mawuok Uganda kabiro nyaka Lamu mano notamore. Koro kang'e ni mar Tanzania ni to biro timore piyo marom nade. Kata kamano waketo mana geno warito mana neno. Pod warito neno. Ten geno mara ni kapo nona ni gas makamano biro bedo kawuok e piny mar Tanzania kabiro Kenya. Nyalo fuong'o kata nengo ahinya nengo gas sani kinyiewe do neno kata mana kapo nono ni nyiewe ot ineno ka omedre. En nengo moro mabendo medre maka bendi neno ka nosego kata mana marufuku tong'o yiende bende ok ber. Kok mano Edwin wach ni mugi kwatiko nonro mar gazet okiny makawuono. Pasta mogik ni chuma ni Emilande nengo mag modhi nyamburko. Chieng' tarik 14 ma en tich abich. Koro waseyudo maling' ma wabro temo nono ne nyakwara mogi kapok oromo tich abich. To dono wacho ni osuru mi kete mo nogoloko. Dibedi noda medre? Mo mar petrol king'iyo kaka iloso nengo ne ng'iyo nengo ma iuse ga pinje ma oko. Koro dwe achiel mosekalo nengo no osedok piny. Koro geno en mo mar petrol de dok piny nikech nosegol subsidy kata omenda mane gayo go medruok mar nengo cha. Lakini diesel to pod wan gi siling 20, wan gi gowi mar siling 20 ewi lita ka lita. Omiyo mano kogol tiende ni wakwongo medore gi siling 20 mondi eka koro wang'iyo ni to puong'ruok chalo nade. Wach matek ahinya nyakwara muga jwang ka warito chieng' tarik 14 mana kaka Edwin osewacho ponono ni biro land nengo mar mo kod duol mar EPRA mar mondo mabed gi ng'iyo ni nengo mar mo e dwe ni biro bedo komedre kata uoyo duto te wantiere gi Edwin ka mabende nitiere mesa mar weche mag ohala obiro bedo kufuno ni matut koromo chieng' tich abich mano mar juma ni. Edwin agoni rokmano kuom biro nonro mar gazet mana kaka pile chieng' tich ariyo ka tich ariyo. Erokamano ahinya Sharo. Mana manyakwara muga jwang gazet momore kind The Standard gi Daily Nation idhi chiro to inyiew. Wan wasetimo tijwa mano mar lidho ni wami siso mar mondo mi idhi nyiew. Chenro mabiro en twak e chenro mar rupiny gi nyawadwa Cleophas Oluoch mabende aneno ka wende bende osechopo kik dhi mabor. Japo tuna tofauti, kila moja wetu ana sauti. Stop the bus. Tuinuane, ushirikiano wetu. Tuinuane, na ukaribu wetu. Tuinuane, tuinuane. Tuko pamoja maishani. Tuinuane, tuko pamoja maishani. Tuinuane.
matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those instances, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Ramogi Tv poko pogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluoko rimo Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Mana kaka ing'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Anna Sharon Ong'ao. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki hum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuno pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Analoro droni. Omiyo koro wang'ni through pande yo kibitimo na gimora mora marach. Collect fare matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:40. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Be in kod penjo mora mora? Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro laktar oseneni owacho ni nigi tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV.
Oya orenya kwa Ramogi Joang kino machiegni chenro ni en chenro mar piny mabiro pile ka pile okinyi ma kawuono ka koro sani osekalo kanyo dakika 16 bang' sa achiel mar okinyi sani ka koro wakelo ni chal mar piny Kenya tanyo wadarango gigo mabende osebedo kanyo katimore alworawa kendo mago bende notimore odiochieng' manyoro manotimore odira kaachiel kod mago bende mwageno dhi timo odiochieng' ma kawuono ka waloso kod jolony kaachiel kod jonon weche siasa wadamana rango okinyi ma kawuono ni gik mage mosebedo kanyo katimore machiegni nyinga Cleophas Roch kamoro amora miyudowa arwakini machiegni e chenro masani ma koro wadarango chal mar piny Kenya kendo chal mar piny Kenya ka nitiere wechego mag siasa ni nyaka sani to yiero magi dhi nade nitiere gik mopogore opogore matimore mag jotend migepe ang' nitiere ka kod jonon weche siasa kendo ang' gikonowa gigo magin bende giparo gigo magineno ni nyalo bedo kanyo katimore thuolo mabiro mondo mi weche gi duto chop kare an kod gi studio kae mondo mi wachak twak kod gi achiel kachiel ka watu wa kendo wabedo kod ng'eyo gigo matimore alworawa kapok ichako odiochieng' mari kipenjori ka nyalo yueyo machalo nade we akoni welo mano gi studio okinyi ma kawuono antiere kae kod Agustino Omondi machiegni ahinya Ramogi TV okinyi ma kawuono. Agustino Omondi en jalony kata janon weche mag siasa oda mana kono wa pache bende kaka onene gik mage mosebedo kanyo katimore e alworane machiegni Agustino. Erokamano. Kamachielo bende nyako Ramogi Joang wadani walosi kendo watwa kachiel kod janon weche siasa machielo motiyo gi studio kawuono mano Mesha Kodede machiegni. Erokamano. Weekend moro bedo yo machalo nade en moro mabor ahinya weche mag siasa bende wacho ni sani gidhi ka gidok piny to gik mapod timore e sirkal achako di Agustino. Kendo wabedo kod weekend mabor maonge direction maler. Wabedo kod holiday ma ji kia ne utamaduni kosen which holiday. Iwacho dier ni ji kia koso ini mane kia. Ano kibijo kata ka jopiny wacho ni an kata kwa wuothe town kata na Jumapil nyohingo nyoro nikech ineno ka holiday mosetimore mang'eny mag sirkal kano kwa pata ko paro ndalo machon kane ben ndalo moto nodwa bedo kono luongo Moi Golden Cup ma ji nodhi Nyayo Stadium to Moi wegi nodwa biro kacha to ji nodhi tugo piche to ne nitie sherehe moro to kata na ker mar piny nyojo wuoyo gi jopiny lakini yudo ka nyoro cha nyonge gimoro machalo kamano. In fact jatend piny owuok Tanzania ka biro Kenya mane gwanyo timre nyoro nyonge gimoro amora kata jatend sirkal mo owuok kumacho niya wan ka jo Kenya odiochieng' ma kawuono ni wa celebrate gima kama to wasechopo kama gima nondo gima yoto bende gima nyowo kenyo do wan take a very long holiday maonge directions jopiny obedo beda kamano kata Jumapil ingo en Jumapil ji dhi kanisa lemo ji duogo ot onego tim ang'o odiochieng' machalo kamano en chieng'no ma utamaduni day popono no ntie ng'ama neno Ramogi TV ka ona ng'er ni gima Agustino wacho kawuono nyalo bedo maber ahinya ka ji time chieng' nyasi machalo kata chieng' yueyo makama. Nyoro ka pinje ka Meru gini jasemo mag Meru ka nyoro nyogi celebrate culture utamaduni day ji celebrate weche matimore mag jopiny mag culture matimre e gwenge makucha kila gweng' nyoro celebrate weche ma ji biro kamoro achiel joma gino kanyo neno lari mado nyoro odhi kamoro ma ji tuge nyatiti matin o celebrate jogo at that particular level mato managi moro ben timore e Kenya mzima kado ben bedo organize kila county matin kila county bero kod sherehe mar utamaduni makelo jomoko kamoro achiel ji temo paro weche machon to mano konyo kata na generation masani mondo ng'en ntik mancho timore chon kane ndalo mane jodongo nitie to sane kama nitie sana ugitimore koro kwa bedo utamaduni ka bedo kama maonge direction maonge sherehe moro amora to chalo ketho seche nitiere weche mathoth mapod wabiro lose mana winya ne pach Meshako ne kem mabor ahinya nyasi bende ne ndio kaka ne nyasi notimore kata kamano ne nitiere yueyo odiochieng' manyoro chal nade kodi. Erokamano apro ni holiday matinde wabedo godo ng'enyne chal ni miyo mana jok manie tich thuolo mar yueyo but gik mwa celebrate malong'o ahinya to seche moko wayudo ka onge especially ka ok en holiday kata nyasi molos gi sirikal obed sirikal mamalo kata sirikal mar county tiyudo ka jopiny ok bed gi weche mang'eny e holiday machalo kamano so aparo ni ne en weekend momedore gi ndalo achiel nikech mana kaka iwacho ng'eny ji bende nokia malong'o ni wa celebrate holiday mane iking'iyo kata mbui mar mikai motelo e pacho ka tiyudo ka ngi Huduma Day emoketo to jomoko bendo keto utamaduni koro sirikal achiel ni bathe moro celebrate utamaduni bathe moro bene celebrate gimiluongo ni huduma nyiso ni ne nitiere confusion moro matin aparo ni kadhi nyime to nengo sirikal
ochako nona nena tiend wechegi maler. Ang'eyo ni kinde machon ne wan gi Moi Day, to kane wayudo ka ok en gima donjo gi jo Kenya, to afadhali ogole agola completely than kete gima chielo ma bende seche moko pod ok dhi nyime yo makare. Wanyalo gole mondo jo Kenya odhi e tich, to ka wakete to wakete gima ji te wabed gi consultation malong'o mondo jo Kenya yiere ni kogiko odiochieng' ma kama to ok wabi dwaro ni ng'ato organize, we will organize ourselves kaka jopiny mondo wa celebrate gima chalo kama kamane kaka ewacho my direction kata yo monego bed ni jogi duto kawo. Nyakoro Ramogi Jwang', ini bedo gi nyasi no yo machalo nade? Iwacho ni yweyo odiochieng' menyo en mar odiochieng' mar yweyo koso gimane manitimo ma opogore ahinya kata kirango chal mar wachi gigo duto mosebedo kanyo katimore odiochieng' no manyoro? Niwacho kata en utamaduni day, jomoko bende biro kata ni Huduma Day. Kata kamano Ramogi TV ka ne wamiyo ler kendo ne wakoni mana kaka gigi duto osebedo kacha katimore. Jafo moro George Bati nomiyo ler e gigo duto kaka ne osebedo kacha katimore kendo gimomiyo en utamaduni day to ken Huduma Day to Boxing Day cha mane koro omiyo utamaduni cha utamaduni michako ka oduok koni to koro golo Huduma. Wacho ni gigo gajore to kama gitudre kamacha pod en mana yweyo ne jo Kenya. Nyakoro Ramogi Jwang' koro wakiti mana kar ka mondo mibed kod ng'eyo ni gik mage manyalo bedo kanyo ka itimo. Gimomiyo nogole mondo kik obed kacha utamaduni day ma tarik 26 Disemba ne nang'o? Ka irango kanyo ni ma en nyasi ma piny mangima hingo mano ntiere kate kalenda mag pinje mamoko mopogore piny Kenya. Mano isi nok nyalo ok nyinge. Nogol nying mar utamaduni mano ket kacha kendo nogole mondo duok machielo kama ne koro nitiere Moi Day. Moi Day ni bende osebedo kacha ka onge thuolo malach are katiba mar higa mar 2010 nodwoke mana higa no mar 2017 kod mano jang'ad kata jayal buche mano Jojo Dunga masani bende en achiel kuom joyal buche mantiere dono mar apil mano mapacho ka higa mar 2017 kendo nyaka higa mar 2020 nyinge chak nowilore kapok oloke kendo kanyo moyudo nying mare mogik makoredo kanyo ni en utamaduni day. Magi duto yudo mar Ramogi TV ka kwalero ni kendo ami kanyo kachiel kod welo montiere go karka. To mokwongo kinyi ma kawuono ateri limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e piny Libamba ma Tanzania. Mano limbe mano timo kanyo thuolo iwacho ni ndalo ariyo ko bedo kacha ka olimo piny no kendo osebedo kacha ka gitwak e weche manyalo kelo dongruok e kind pinje ariyo gi. Maduong' ahinya kanyo noting'o weche go mag bero chenro mag ohala. Kaito ohala ibero yo machalo nade? Wawinje kaka no loso odiochieng' manyoro kano romo kod jofwambo kaachiel kod jotend migepe mamoko ma bende ne otene kaachiel kod jogo bende mane ogwel mane sirkal mar piny Kenya kaachiel kod jotend migepe mamoko bende mane oromo kaachiel kod jofwambo e pinyno ma Tanzania kotene kod jatend pinyno mano Samia Suluhu Hassan odiochieng' no manyoro. Wawinje ne kaka ne oloso. Your Excellency, my mission here, apart from the fraternal relations between our two countries, is to confirm to you, Your Excellency, and to the people of Tanzania that the good foundation that was laid when you came into office and worked with my predecessor, President Uhuru Kenyatta, I have come to confirm that that foundation, I intend to build on it with you to take our countries to the next level. Because of the goodwill, Madam President, because of the goodwill you built between our two countries, as I said earlier, trade between our two countries has grown phenomenally. In 1 year, exports from Kenya to Tanzania grew from 31 billion shillings to 45 billion shillings. Trade of goods from Tanzania to Kenya grew from 27 billion shillings to 50 billion shillings. When you and President Kenyatta were working on these barriers that were barriers to trade, many people thought it would benefit Kenya. But today, it has benefited Tanzania more than Kenya.
And we are very happy as the people of Kenya that the old feeling that Kenya was benefiting more than Tanzania from trade has now changed. Mano jatend piny Kenya William Ruto kane loso odiochieng'no manyoro kane ntiere pinyno ma Tanzania kamano twak kanyo kod jopinyno kotene kod jatend piny Samia Suluhu Hassan. Limbe mara jatend piny Kenya William Ruto kairango obiro mana thuolo machuok bang' kane osechamo muma osebedo gi limbe pinje mopogore opogore. Ne ntiere piny mar Ingereza nodhi kacha iko kata kopo mogik mara Queen Elizabeth mar ariyo kendo koro kano tieko kar kacha odhi e pinyno mar Amerika obedo gi romo kacha kod jotend pinje mamoko kowuok kanyo piny koduogo piny Kenya ka wanene kodhi e pinyno mar Ethiopia chenro mag bero weche mag ohala odhi Uganda higni 60 mar pinyno arene yud loch mare odhi e piny Tanzania. Agustino Mondi, ere kaka inyalo wacho gigi duto kanti nikech kowacho gi wacho ne chenro mar bero ohala kod pinyno mar Tanzania kod Afrika ma ugwe duto ka irango pinje mantiere Afrika ma ugwe kaachiel kod mamoko mantiere bero chenro mag ohala kaachiel kod golo ohinga moro amora manyalo bedo ni nitiere mane tamo ohala ma kamagi mondo dhi nyime. Limbe ma kamano ni kabe yo machalo nade? Ajana jatend piny otemo kirango kamanyo ker manyo wuok nyowe Kenya a platform moro mantie siasa attention ni malo. Me you don't know the last 4 months which I'm going to towards the elections on there no gitimo gimoro ma very specific in terms of business ohala manyalo konyo Kenya nikech nyogi keto wi gite siasa to no kodhi loka kacha iko mar Queen teno kama acha ne ntie kod impact nikech ose create a very good impression an kaka ncho yira nyoro antie tayari matio kod pinje maoko to kirango Ethiopia kacha gimotere Ethiopia ber kabisa in watch marine security kodhi kacha wacho no definitely can't insecurity Ethiopia ka people are not talking very well it will affect Kenya directly kodhi Uganda kacha no ka Uganda and our neighboring country watu moko gi biashara moko mang'eny TV don't call the sitting president called outgoing Kenya ka they were not on a positive seat in terms of business. Kodhi ne kacha was to show a goodwill to kiduogo pale Tanganyika kamancho dhiye nyocha manyo duogo nyoro no macha was very important nikecheka ka pledge mare manyo make ka president during the campaign time was to bring the cost of life down weche mag gas kod weche machalo kamago tiyudo ka ne ntie bilateral agreement mancho no bedo signed kod Uhuru Kenyatta kod Kerma Samia Suluhu Uganda kacha but ne chopoko bedo implemented in terms of operational weche ncho bedo stack aparo nikeche weche mag siasa to kora paro kodhi kacha to wacho no though iwinjo to Tanzania nyocho koyie weche mag GMO magodwa mag GMO mag chiemo machalo kamago lakini nchi yudo ka one of the things wanyo gi agree on gik moko ka gas kama orben koro wuok Dar es Salaam kadi Mombasa tinwangono wuotho mang'eny oroben kelo impact e weche mag ohala mondo duok life mar jo Kenya piny jo Kenya nwanka life bedo easy maginyalo handle at all cost. Chopo mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mano William Ruto e pinyno ma Tanzania mesha kodede Kenya lo range odhi bedo gi pogruok machalo nade kod limbe mamoko moseneno mag jotend pinje ariyo gi wano ka Samia Suluhu Hassan nobiro e piny Kenya mano wanyarango kata ka en chakruok mar igani kane ntiere piny Kenya ka kendo kane obiro limbe kane Uhuru Kenyatta pon ntiere e apis mare kaka jatend piny Kenya nitiere gigo ogirimiti moko mane gichope kendo ne gigoe kokgi pogruok mane mabedo e kind limbe makamagi en ogirimiti wi ogirimiti kose ogirimiti mailoso nego beri loso ka machielo osekalo. An kipenja kata ka ang'iyo gi paro mopogore matin limbe manyo jatend piny Kenya William Ruto timo e pinje mopogore opogore e sechegi pod ok gin limbe ma kizungu nyalo luongo ni strategic gin more ceremonial kipenja nikech e seche ma itimo limbe kaka ker onego bedni kata e pacho ka waseloso sirikal ma for example executive is in place ma kidhi e limbe to in gi ministers gi kata jogo ma jotend migepe minyalo wacho negi ni kaw gini mondo ichak tiyo wachop kama to sani kata kwa ng'iyo e yo matut kata kowuotho kuno yes ne waneno ka en gi migosi Adan Duale gini gi joma moko kamano nyaka kina Oscar Sudi member of parliament but
pod pacho ka kata vetting poko time parliament ne jok mane nyinge gi olieki ni mondo bed jotend migepe. Kwa hivyo samwa wuoye ni pod ok ginyal kawo tich magiti kata ka koro ker nie pacho dala ma Tanzania to wacho ni minister na kama oti kodu e wach ni mondo walos weche mag ohala. Pod waonge kata gi minister makamano. No thuolo mane mano nyalo bedo matio kono no kata gi jotend migepe koro sani wuok e apisi mano motingo Matiang'i gene rango kanyo George Magoha ni ka gidhi kodgi e pinje maoko. Kade ber to nikech jogo ema pod ni office de waneno jogo to ni wacho ni ne gikawo tijno gidhigo nyime ka jogi obedo sworn in to giwenegi ni mae file mae gimanyo kero chako kama to mwaneno ni en vice versa nyo ting'ore odhi gi jok manyien mapok obedo vetted mamoko kuomgi inyalo po ka ok ochopo e ofisno. Koro gima ginyalo hand over officially onge nikech ne ogionge ofisno officially to jok mawuok ka bende gima nyalo hand over ne ng'ama donjo onge nikech ne gionge limbe no gino ne ok gibedo pato. So aneno ka pod en a bit more ceremonial ochalo ng'ama pod timo ng'eruok. Aparo ni tok kose organize executive ma jogi obedo sworn in nyaka PSS eka limbe ne bro make a lot of sense ne dongruok mapacho ka. Masani kane jatend piny Mano Samia Suluhu kano loso kachel koda William Ruto chieng' manyoro jaulwache lo wacho ni kar jot mare mano wacho ni ikulu man Dar es Salaam kama ne giloso chieng' manyoro gino mano wacho kacha ni jotend migepe mag pinje ariyo gikoro ne obedi tudore leo mag jotend migepe masani nitiere apisi wuotho kanyakla kod jatend piny William Ruto kadhi Tanzania nyalo kelo mana kaka Meshako wacho nyalo bedo gi paro mane mopogore kata manyalo bedo ni nyalo bero chenro mag William Ruto kata kodhi nyime. Ana wacho kama degma odedo wachenia serikali nitie kod popni mang'eny urben gi bedo joma hore kama koro wacho pesa urben gi ore mondo gi organize gi strategize ka ginyalo fulfill promises mancho gi miyo jo Kenya nikech iyudo ka kama koro wacho pesa ni owuotho mongo kata na kod official ministers official CS ma joma wuotho go ka gin a propose tirango kata joma nano kacha Sudi or is not even a proposed Sudi ni uneno temo leo kata de duani Sudi is the Sudi the bajalo upcoming Faruk bet no ken gi Sudi mongo kata biga mora ma obedo proposed cabinet nen kod duale nen tie kod Alfred Mutua gi joma moko ma are not even official in nature kod you don't wuotho ne wuotho mang'eny gi kelo impact in the cost of living mawadugo pode Kenya kan be no odwa reduce the cost of living kaka propose mnyo gi make to one of the things proven grid and a lot of travels unnecessary travels nikech yudo ka koro ogiribiti manyo gitemo formalize mar gascha ineno nyo ka Samia Suluhu wacho nyocha gen gima nyocha gi say sign kod ker manyocha wuok Uhuru Kenyatta koro oken gima nyien onge manyo dhi kacha wach moto wachana adhi kacha to apart from gas manyocha wasign nitie wach moro kata madini moro manyocha gitimo manyocha wanyalo kelo Kenya manyien mwakelo onge enonga everything manyo gitimo Tanzania kacha and best kod gimanyocha Samia Suluhu ncho gisetimo kod ker manyocha wuok koro wacho no ker masan Ruben bedo ngama hore gitem strategy mondo gi plan mondo kata ka giwuok Kenya ka gidhi oko to gidhi mwangen ka giwuok to giduogo kod gimoro to ingen seche mi wuotho kod gari ma ionge spare wheel kata gari ma taya ne achiel osetuch in safari nyalo chwe mo kichopo nikech ango kaka giwuok kasane onge official mara motingo mobedo identified man official manyalo wacho no kata kwa seche motimo mkutano mage kod president gitemo stake some deals kando manyalo konyo government onge to kata na governor motingo kata mana achiel modhi kucha bede to nadi onge koro taminto limbe motimo mang'eny gi is it for the benefit of Kenyans kosenga inonka kitemo duogo chin kidogo inyalo there is no benefit manyalo keto kum Kenya as of now not unless something change in terms of vetting of the cabinet. E pinyo makamano Meshaki mbele aduogi kanyo to ikonwa limbe makama odhi kelo ber machalo nade ne piny Kenya mano kata kabiro thuolo macho nyalo bedo kowuok kawuono nyalo bedo kata kwanene kodhi e piny machielo kata pono podhi bedo e piny Kenya ka limbe makamagi onego bed ni gikelo ber ne piny Kenya kachel koda piny machielo bende ma piny makama olimo ka otelne kod jatend piny Kenya Mano William Ruto ber machalo nade maponono magi nyalo kelo kachal kod tego winjruok e kind pinjegi. Limbe abila gi onego bed ni kelo ber ne piny modhi timo limbe to kendo bende gikelo ber ne piny ma itime limbe to kang'iyo
President William Ruto nyaka nyodonje tich, limbe ne osebedo kon gi koni. Limbe ma England to ne en mana dhi liel. Koro eto wanyalo wacho ni nitie ber moro ma dhi liel kelonwa kaka piny Kenya. Kata aparo ni onyalo mana bedo ne maber ne jo England nikech kakoro waduone ni sama in gi lit to iwinjo ka chunyi bet mayom ni jawagi ogore kuoma e lit. Koro jo England emo yudo ber e limbe mar liel. Limbe ma Amerika ne en meeting mar UN General Assembly ma onengo bed ni is very strategic. Taparo ni macha to ne ber nikech ne onyalo temo dhi nyiso position mar Kenya e kinde mar lochne, kata ka nitie pogruok ma Kenya dwa kelo kabind contribution mwatimo e UN General Assembly, no nyalo keto ler, kaeto bende no nyalo nyiso partners areas mag priorities kata kuonde modwa kete teko ahinya tende mag igni abich mabiro. So mano to ne aonge go gi wachana ka en limbe mano uwinjore nikech nyaka no dhi onyis ni etenda wan wabro miyo gima kama priority moingo mane ker manyo tiyo oketo, kata dwa dhi nyime gi gik mane ker mane tiyo kapok akaw tich oketo a priority. Then limbe ma Uganda to me bende en ceremonial, en kaka joka celebrate igni prauchiel e kaka wan bende seche moko wabedo gi celebrations abilago twaluongo pinje mamoko kendo gibiro giyuorowa e nyasi. So macha to ne en nyasi. Koro limbe ma Tanzania to nyo bedo gi kamoro achiel according to me mana yudo ka ne nyalo bedo strategic e seche mane President William Ruto wacho ni onengo ane kaka wagolo gima dongere luongo ni tariff barriers mag timo ohala kuonde ma ogeng'o ne jo Kenya gi jo Tanzania timo ohala e yo maonge ng'ikruok e diere kanyo. Aparo ni mano to ne ber, en mana ni kaka wacho motelo odhi maber nono kuonde machalo kamago mondo tariff barriers go gol, lakini ok obi bedo record nikech onge ng'ama bro pick the words immediately mondo tere implementation. Ke choko wuotho gi minister kata jotend migepe mochung' ne ohala e sechegi. Koro miyo jatend migepe mochung' ne ohala e sechegi ok bi hand over mano ne ng'ama donjo. To ng'ama donjo kata kanodhi to en bende ok onyal hand over gima kamano nikech officially ok en office. Koro kanye mana nene ng'ikruok matin, but golo barrier tariffs mag timo ohala e kindwa gi Tanzania to en wach maber. E kinde ma gik mabecho ma kamagi donjo, kendo nyalo penjri ni en ang'o miyo pinje mopogore opogore karomo en mana bero chenro mag ohala. Bende kaka inyalo ti kod iwacho odiochieng' manyorne mar utamaduni de akele twak Augustine mondo ikonwa kopogore gi ohala ni gik magi bende ma pinje moko nyalo bedo ni tudore to pod miyo gi mana yuto kachiel koda bedo gi osiep moro makare kendo moro maber. Nitie weche mag tuke, jogi ok lose. Kirango tuke matimore piny Tanzania, ni rang'iny mamalo moloyo matimore e piny Kenya. Kirango kaka stadium mekgi pong', alap tuke gi pong' ahinya, ma piny Kenya ka pong'. Sumo paro makamagi. En monego bende timo kod jotend migepe, koso ma nyaka jotend pinje gi donjre koka giwach ni ndigi makama manyalo somo kawuok e piny Tanzania manyalo piny Kenya ka. Kata kwa bedo kwa tugo tuke wa mopogore opogore mondo michendo gi duto dhi yo moro makare. Kopogore gi ohala, tudruok mag pinje gi, jotend pinje gi, gik mage ma giweyo ma ok gimul, machiegni ahinya gi chuny dhano kata kopogore gi ohala. Aparo no jotendo gi nyaka gikwong giyie kama ok gitime maber. Kirango jomanya expect mondo nyo Ruben bedo Tanzania kacha, one of them sababu na mwamba ma eno bedo proposed CS mar sports. Nikech kirango sports Kenya kasani inwanka wasebedo na stagnation almost a year. Maten kawaendelea kama to kata na FIFA nyalo wanyalo wuok e competitions makata ma international. Tinwanka kanyi wasewuok. Ingeni wasewuok lakini poneno there is a lot of forms kejodo kaji wacho ne ginibro yaw. Nikech intention mo ng'e sirkal ne dhi timone kane giloro kane gigolo jotend sport mane gin corrupt. No Ruben gi with immediate effect giloso ka another office nyalo bedo in place mondo ran weche mag sports kaka football. But you know gik moko kama
okotimo kose Evans nani Mike Sonko biro kaka governor temo dogo nikech Nairobi kata e chunyi weche mag tuke lakini do kano gole mago weche temo no dhi tuonade mondo bedo mochung koro jotend piny ka wuotho ka gidhi oko orben gi rangon wan kaka jo Kenya kanya mokwa time maber to jatelo mane mochung ni migao no mondo wadhi kodo mondo kadhi e piny kucha to gite mane penjo gweng chan to ba jo wadwa unutimo nade weche mag sports wege mal kacha utimo nango do nyim jo kanyo wacho no weche mag wan kod animals kaka Masai Mara giwacho winjo kanyo wacho no wa share animals no custom ko gidhi Uganda giduo Kenya walibis gini lions gidhi Tanzania duo Kenya but impact mane mentie kodo Kenya ka tourism watimo maber lakini weche moko mag sport kako piche mitugo pabego ok watimo maber ineno to mane Ruben kata na nyo kodhi Uganda enano makosa maduong' jote manenia owuotho kod joma are not verified official government officers in terms of cabinet manyalo stake any other deal from the other side but here wegi apart from weche mag tariffs mag biashara Ruben ka ker dhie piny mora mora orang weche tema chakre culture kadhi malo mondo nen kanyo mok watimo maber to owuotho kod jotelo seche mano temo wuoyo kod ker mar pincha to jotelo gitemo consult timo benchmarking kod other officers in those areas mok watimo nade moko matimo maber koro beda specifically nyaka timango obed weche mag biashara to kata rango a comment en weche mag tariff mo wacho nyote maber ne owacho by December obed wayaw tariff mondo jotim biashara but nitie kizungumkuti nikana mo yacho nitie problem nikechango kwa yaw free maonge any other issue to nitie gik moko ma jo Kenya yie ma sheria ma Kenya yie to nitie gik moko ma sheria ma Tanzania odagi ineno koko gibedo piny magirango to weche gi wadhi deal go nango nyalo yudo kata seche moko gik moko kanyasore nyalo yudo apacho seche moko kata usena Tanzania kata na Uganda maber maonge weche moko ma nyalo yudo ko bedo capital but yudo ka Kenya ka giko okwati godo seche moko winjo ni gichako bedo ikelo gi Kenya ka maonge taswishi be wadhi doke sheria mano waranga ne chik wato wacho nango e gik moko ma ok wadwa e Kenya ka tariff no dhi include kose tariff no beda open magi mora bana kecha kopo no ya tariff menen gi mora that open space so there is a country manyaka lose in the process mar free trade mana kamano kantiere weche go mago wala kachiel kod berogi meshak pono no kidamedo ntie wach mana wacho kata mana dakika achiel madongo to ka oyweyo amoko gichon mar piny gino mantiere kane olose wi nek magle mantiere oko golo mwandu mayudo kuom lete di use pinje ma oko machiel kuom gigo mabende piny Kenya nitiere kod winjruok kod pinje mamoko ni gima kama yudo bedo timano ni poaching kachiel kod amoko bende wacho kata ni uso dhano kido ka dhano wuok ka itero gi pinje mamoko mondo mi gidhi gitim tije moko kaka misumbni kama gintiere kacha gigi matimore ma ni human trafficking cha bende nego bedni chunge e yo machalale Michael mamoko magi yore moko ma pinje ariyo gi nyalo bedo ni tudore mondo mi orang ni oganda gi bende obedo kanya chiel kaka piny malibamba wa mar Kenya Cleophas kaber to nengo bed ni pinje man ni e border kaka koro East Africa winjore kuom weche mang'eny to ang'eyo ni gisatemo kar nyalo gi sirikende mokalo machien number 1 ohala nyaka bed wach motelo nikech ohala kelo chiemo e mesa mar jodak mag pinjegi then number 2 security kata rita kwe nyaka winjruoke nikech ka piny achiel oketo arita kwe to machielo ok oketo arita kwe to iyudo ka tungni manie piny manie bathu donjo kendo chopo nyaka e pinyu king'iyo borders wa gin borders mwaluongo ni porous borders onge gimogeng'o ji ahinya mondo kik kal koro kidhi kuma chalo kaka Busia to seche moko kata ibaya tipo ka in Uganda to katungni ni Uganda andiseneno kata tuoche bende ka tuo donjo kocha to nitie panic madonjo koni immediately nikech kagin tuoche moko ma samoro ipogo kata gie kor yamo to inyiso ni ka piny manie bathu nigi risk mar tuo to un bende un gi risk jowa bende move mana kaka niwinjo ka ker wacho ni le ma Tanzania gi ma Kenya kala e kaka jowa bende kalo en mana ni kuonde moket mikale officially everybody okal kanyo jomoko kalo gi e bunge kaka koro kuma ai Migori nitie border wa gi Tanzania kucho nitiere the official border kaeto nitie jok ma bende kala gi e bunge to donjo Tanzania kendo duogo so onengo bende nitie weche mang'eny ma pinje modak e alwora achiel discuss mogik onengo bende wachako discuss sani ang'eyo ni en discussion mosebedo before
lakini onego bed ni watieke kendo obedo implemented. East Africa sani kuom higni 50-60 ma pinje moluoro East Africa osebede gi independence. Onego bed ni sani koro wan gi pesa achiel, omenda achiel ma katdhigo Tanzania tutia tia, kabiro Kenya tatiyo gatiya, ta onge tiende bedo ni kachopo Busia to nyaka wil pesa, kichopo Sirari border to nyaka wil pesa. Sani onego bed ni nikech namba achiel iyudo ka jo Tanzania tiyo gi shilling, jo Kenya tiyo gi shilling, Uganda tiyo gi shilling, then ere gimomiyo waketo gimopogore. Pinje mosedongore kaka kucho ka in gi euro titiyogo e piny moramora within the EU. Wan bendo onego bed ni gima kamano timore sani e East Africa ka koro miyo limbe abilani an chunya neno ni onego bed ni ka presidents gi obedo kanyakla to magi gik monego bed ni gikete. Mana kamano en mana weche go mag dongruok ni pinje mantiere Afrika ma ugwe to nyalo dongore yo machalo nade. Sa en sa chielo sekalo kanyo dakika 46 kendo koro nyaka sani wakaw yuya mokwongo waduogo kage twak mopogore opogore ka wadhi rango kendo wadhi menyo kaunti ma Siaya gimane matimore kacha mibadhi mogo tach kacha inyalo tieke machalo nade to nonro ochomo kanye medikete ka chenro en marupe. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Rabuon mobul, gik ma idwaro, rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose, bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kwa mga juang waseduogo yueyo wasekawa gyo nimbe ni seka yueyo matin koro machiegni to koro wantiere karakaya wadarango ni e kaunti ma Siaya gimane mosebedo kanyo ka timore apedha mar mibadhi kore timo e kaunti no ma Siaya omenda osebedo kadhi kanye mano ka jei mani kanyo kachel koda kachungo chenro goduto mag omenda mano kotenore koda aguch omenda e kaunti ma Siaya nuchunge nango to sani MCA yuak margi en mane giwacho kanyo ni governor onego bedni yawnegi chenro mopogore opogore mag omenda mondo mi chenro mag kaunti mag dongruoge odhi nyime. Ojane kaka ne giloso motelo ne odiochieng' ma kawuono kane gichiwo yuak margi ne governor kae to ang'wado jo wachak rango ni apedha cha to koro itime e yo machalo nade. Yuak MCS ne governor gin mage. Wang'eyo gima governor timo, otimo tich maber, ochake on good note. But wadwa kwaye ni kata koriembo ji tich to gima nyako timnwa nyako yawnwa budget mondo weche mag Siaya County mondo development ma Siaya odhi mbele. Omiyo wadwa kwa gavana mondo lift orders mage manyocho chung gik moko te Siaya. Owe orders go oket mechanism manyalo ensure ni kata ko clean up Siaya to gik moko kochung. In the interest of Dwach Japiny, we are going to request the governor of Siaya to stop holding the budget of this county. He has the mechanism, he has the powers
to deal with the corrupt leaders of the past regime, but will not wait and sit back, relax, because he's holding the budget and stopping any other development of the county in the name of doing audit. Let him do audit, but we must continue working for the people. Yakanochak siasa. Pesa nudi uchung. Emo miyo tuolo yudre nuneno mokogo okwal. Kwa chak warito to gidhi riwre nikech dwe mar auchiel chiegni kendo wachak wadonjo e higa machielo. Koro wayie otima nonro motimogo. Lakini tich monego tine jopiny to we mondo timre. Uyie nwatim ano koso kik watim. Tich monego bed timone jopiny ma Siaya. MCS koro kwayo governor mondo we tije ma kamago tim tije mag dongruok. Agustin e county ma Siaya. Iwinjo ywak mantiere kar kacha kendo ka ineno gi gigo manitiere nyaka sani en chal mar wach e county ma Siaya. Mibadhi nitiere kacha miyo chenro mag tiyo kod omenda mawuok kata guch omenda e county ma Siaya nuchung kalure kod wechego mag mibadhi mane nenre kar kacha. Ikawo weche ma MCS owacho e yo machalo nade to en gino makare mane governor otimo koso ndi gik mabecho mopogore manyalo wuok Siaya kuno. Iyudo no ka governor kanyo donje tich jopiny nyokungo gwero kamano nikech ang'o nyogi wacho niya ne joma nyocha nitie of peace mar county manyocha embezzle pesa governor ncho oamua no oterogi on leave obigi bedo suspended on leave pending investigation. Tiyudo ka gima gitimo sani en gima very important process ma ok onyalo wacho ni onyalo chungo gimoro amora mondo endelea. Kichako tiyo kod kiwuok kod law mochido tiwuogo oko kacha mondo luok lawno nyaka chuni mondo many law mondo luok mondo kokiendelea gi rwake. But gima MCS giwacho niya ni lawno kata kiluoke kamano wan odoro mondo waendelea gi safari oluoke ka en mane dendwa to jomage must stand to benefit jomage must stand to lose. Joma stand to benefit ka gin MCS manyocha kotich nyoro nikech nwaka kod weche gi mag musara koroni e kanyo kod marupurupu mar hapa na pale. Lakini waduga ne chien weche manyo jo EACC oyudo kacha gin weche kama construction mag stadium mancho wach ne Ruben gi construct a modern stadium Ruben cost over 400 million. Iwacho no kanyo pesa no chakolale jipoko ne no stadium ka biro wachegni chopo kama koro darango menda ka makoro duolno marango weche ko mag mibadhi pacho ka EACC temo ya pedha to motelo ne mano winj pach mesha kata ngadugo iri wantiere gi pichi moko bene bango doer mar tango ni kaka omenda go duto apedha chakore teme yo machalo nade. Erokamano ahinya Agustin Omondi kuom pachie twak makamaka machielo kenda kele twak Meshak iwinjo kaka MCS ka oloso en ang'o minyalo wacho ewi ikruok kata ka odiochieng' ma kawuono bende assembly bende dhi bedo kacha kiyawo governor dhi bedo kacha kaloso kodgi kendo mago be achiel moko bende manga penj Agustin kotenore kod chenro gi duto matimore e county ma Siaya chungo agucho omenda e county ma Siaya galuri weche ma mibadhi neno okang' makare mane governor okawo. Aparo ni en okang' makare mane governor okawo nikech governor manyien kadonje tich to aparo ni ne en gima ber mondo mi oket gik moko ayanga mondo jopiny ong'e ni sama kawo tich magi omenda mayudo e agulu magi omenda mayudo kosetiyo omiyo kadhi nyime ka wadhi nyime to nengo bed ni wang'eyo kaka jopiny kaka jo Siaya ni migosi James Orengo okawo tich gi ka to komenda olal mbele kanyo to koro wang'e ni magi omenda mano yudo to magi emolal nikech magi ka ok otimore sechegi to pod jopiny achiel kata MCS miwinjo wuoyogo pod biro penjo ni to kani donjo tiyudo ka omenda ni kwalo kata nosekwal dak ni wacho ne ok wawinjo duondi mana kaka sani wabende wapenjo migosi James Orengo ni nyo in Siaya senator to kanyo bed ni gik moko timore kama to oversight ni e doorstep mari ang'o manyie timo nikech pok nyocha winjo chakre igni 10 mosebedo senator kotuomo wach mibadhi moramora mar omenda manie e agulu mar jo Siaya mak mana sama koro no donje tich mokawo tich kaka governor omiyo penj achiel no pod ni bro penje kata mbele kucho kane ok otimo ma omiyo step mokawo mar chungo agucho omenda mondo ket gik moko ayanga jo Siaya ong'e ni okawo tich kama chalo kama
ka omenda makama nitie kata makama oselal. En gima ber jopiny biro ng'eyo kama makosa ne nitie to gi ng'ama ne wuon makosa monego bed ni duoko penjogo. Lakini penjo ma en bende nyaka otem convince jopiny en ni e kinde ne mar seneta kaka Siaya nonego bed ni ne wasewinjo upe nduche ni gik moko lal Siaya ka to ok nwawinjo kata matin, kendo ne en osiep gi gavana mokalo ne gin giwuotho kanyakla ka gi ka ema koro nyalo kelo chiche kind jomoko ni to why now. Aparo ne en penjo mabende koro gimaro mari manowacho mokwongo cha gero paw tuke ma Siaya milion 400 achiel kuom gigo makoro inono e kaunti ma Siaya. Aparo no kamede gima nocha kapok endelea ineno kantie gima timore sani gimoro be waketo kacha en timelines mondo wang'ene watindo dhi timore for how long, nikech inwang'o ka weche mag EACC gi seche moko ginyalo kawo a very long period of time. Be wawacho ka jogo kawo 1 year county accounts ma Siaya dhi bedo closed for 1 year. Ineno how Siaya dhi tiyo tijgi nang'o ka account olor for 1 year. Koro bedo ngiso wania jowadwa gini dhi kawo very specific time, either 1 month or 2 months. To ka dhi kawo 1 month or 2 months, wan kaka Siaya governor my alternative masel ni wango mwadhi yudo go kaka watiyo kwa konyo jopiny, nikech jopiny to nyaka kony, mane intention omiyo government choyier services nyaka jopiny yudi. Ineno nikech weche mag jopecho mag ICC gi okunyal okoro be ni chungo kabisa mondo jopiny kik tinigi. Koro mondo wacho be no provide an alternative solution in terms of watimo nango ka weche giendelea. Wa create another account kose joge kosa osewacho ni mai pesa manolal to wachako kuom kanyo. Koro no wacho kai kama wachake tich kado gima na uwe inongo ka weche mokelo wigi Siaya kacha gin weche ma very important manyo jopiny ogeno kabisa. Kaka inongo koro weche mag health inongo ne ntie ICU base mano be ninyo kacha ne okong'eyo mano ngima mar dhano watugo godo. Inongo dawa some ventilators manogol Kijabe mano be bedo installed, they were not installed. Mago a very important question. Ang'o mano timore, ang'o momiyo ne gibedo installed, ang'o momiyo ok panyo ICU be, nikech mano en gima mar dhano ma Siaya, nikech mano gima expect ni kaga mana mora nitie kacha to magoro be no timo to mano work of one of the main core mar governor health sector. Koro ok onyalo wacho mano mondo chungi kikendelea weche mag papa iwinjo kiwacho ne giloncha very lucrative deal ngwacho no wadhi keto because of sports wadhi gero no ka modern stadium mar 400 million to kata kirango mana kata kiambuka Kirigiti grounds oger within a very short period of time. There was accountability muhakikisha ni kijotim nade ginyoger kose watemo wacho kacha ne area market to kaka ne area market tinonka stadium no kel e kinde ma Raila Amolo Odinga nyocho timo handshake kod Uhuru. Kose ne ugitimo follow up ma proper ensuring that ginotum winoge. Kose ne ntie wach moro manotim kacha mondo project no bi jomoko to mona opogre pesa nikech gima ncho expect as of now ni sale ncho bado oserumo. Kora na wacho arwako weche mag EACC mondo tim pecho onwanga nen to jomage manegi liable tango manegi timo to ka if there is someone who was found that is liable do gitinga ne misiki tina yudo kata na governor montie go sani James Orengo inongo tij Kenen Center tij mar senator nen keto governor beda accountable for each and every coin. No ko winjo kata ko wacho ne Siaya kan ti wach moro maendelea pesa maro lal. Be wanyalo wacho ne be governor no mark record senator. No ndalo mane senator no mark record governor mondo pesa ni olal. Kosa ngoma ne otimore. Be wanyalo wacho ne governor masani en governor lo ka ko en governor ni. He is not a good person. Manyalo lead this troop matum investigation. Nikech ka ne ntie senator ne ko complain. Kromo gin magugin penya ma Siaya Ruben penyore to kwa duge gimane wacho moko kono county ma assembly makawono masaidhi yao to why expecting governor mondo wuo. Some of the things my governor were apart from corruption and developments weche mag rural urbanization ben governor wuo governor Ruben hakikisha no wuo weche mag stima weche mag barabara weche mag bring cost of life piny weche mag chiemo weche mag mbolea mogik moro ben expect governor mondo wuo kodhi wuo kawuono mondo hakikisha ne jopiny ng'en governor monyo wakeli tichni okobiro mna keche weche mag siasa kende okobiro kutagoyo corruption kende but obiro hakikisha ngima mar Siaya ma kawaida otingre malo e weche mag biashara to giba nyalo timre malo nango ko yao ntie chiro moko Siaya kacha ma poko yao ntie chiche moko Siaya kacha pongo development maber mogro beno ter development those specific areas through roads through electricity mondo hakikisha joma ntie area ka gen ebo mar tebo biashara maber to gin ebo mar access those places properly kod weche mag pi sanitization and such issues kama moko ma gero ni odhi bedo kacha ko loso duching makawuono apedha mai timo mana ka otiko mondo rangi gik mamoko ma pod timore e alwora mar piny Kenya nikech chenro nyakoro moge jwang warango
kendo wanono gigo matimore counties makaluwo moko bende matimore counties mamoko kakoro sani achiel kuom gigo makoro bende timo pedha e county ma Siaya podi tiyo marach koda iwacho ni mano koda peace tiyo marach koda peace tiyo achadha kod omenda iwacho ni igolo gi agola ka ndalo maromo 12 omenda maromo milion 400 makamaneno kakoro igolo mane tok yiero manotimore dwe mar 8 en ranyisi machalo nade ma gigo mantiere e county ma Siaya kachiel koda mibadhi e apis mag sirkal mane gino makoro mako apisas mamoko mantiere e county ni ma Siaya kaka machielo bende no kanyo ni nonro e wi lal mar omenda maromo kanyo milion 400 kama gintiere kar kanyo mano moting'o omenda mane olodhi e ndalo 12 omenda gi nolodhi bang' yiero mar dwe mar 8 mana bende kane sewinjo kanyo apisa madito mag Siaya koro itudo kod mibadhi machalo kamano kamachielo koro wantiere kod nonro e wi omenda makoro tenore gi wechego mag thieth mano nonro mitimo kanyo kod EACC lal mar omenda maromo milion 72 ne owinjore omenda makamano ne ubeni kete masinde go mag ICU mane ntiere Siaya Referral Hospital kata kamano winjo ni mibadhi rodonjo onge masin mane nyiew mag ICU e county ma Siaya masinde mag kudho muya kata ventilators bende ne mane ochiw konda hospital bende ma Kijabe mago bende jokanyo bende koro ne onge gin bende koro gintiere kar kanye gigi nitiere kar kanya kora Ramogi Jwang ka nonro machielo pod nitiere mago mag pautuke mantiere Siaya County nonego bed ni igero kendo gedo margi nitie kacha omenda molal maromo milion 400 lokruok ne otim kendo e chenro mopogore mano magedo ka gavana machon ma Siaya bende koro itudo iwacho ni kod minni magedo makamano makoro loko chenro magedo duto ne owito omenda maromo milion 400 magi weche mantie kanyo kora Ramogi Jwang gik mage matimore e county ma Siaya to diche makawuono antie ka gimesha kodede kachiel kod Agustin Omondi mesha kodede an kuomi gigi duto mosebedo kacha katimore gavana pogodo thuolo mar twak kod MCS e yo moro makare mar kono ni kama kaka watimo county wa yore makamago onego bed ni watimo apedha ero koro itimo e county ma Siaya Siaya County ochomo kanye inyabedi nene ka ng'ama ni oko ka ija Migori to koro jo Siaya bende nigi neno mopogore asinjo pacha Agustin gima doher ni dagi oyud kacha mama ne oyud kacha nyamin gi oyudi gik mopogore matimore e county ma Siaya in ka inene kaka jal manoko mondo Siaya odongre kendo weche mag mibadhi gi odog chien gitim ang'o kachiel kod twak mag gavana ma kawuono omule ang'o gimalich monengo gavana omulie kawuono en chenro moseketo mondo oting' malo kata ochor malo revenue collection ma Siaya nikech kwang'iyo piny Kenya duto counties 47 gi jononro ma dip wacho ni onge county mosekalo 50% mar revenue collection nyiso ni omenda mwachoko kaka counties pod ni piny ne nus mar gimonengo wachoki so aparo ni Governor James Orengo onengo uwane na kawuono kawacho mikakati kata chenro moketi mar chiwo mar neno ni revenue oidho malo kata omenda michoko oidho malo nikech omenda ni ema ido gitiyo nego jopiny wabro wacho weche mag yore wabro wacho weche mag pi wabro wacho weche mag bero kuonde timo ohala to ka onge omenda nikech omenda ma amalo e sirikal mamalo seche moko chulo mana mishahara mar jotich e counties kaeto iyudo ka kosechulo mishahara kaeto omiyo okete gimiluongo ni operational budget manyalo olo kata mafuta e gari e geche mag counties go mondo omi jotich oyud kaka gichopo kuonde monengo gitie tiyudo ka pesa modong' mar development tin kabisa koro revenue collection biro miyo county kaka Siaya bedo gi ngufu mang'eny kuom keto ne jopiny gik ma jopiny dwaro kata ka en udi gimoro amora mobedo devolved ne county kaka kuonde machalo agriculture onengo bed ni wadhi winjo ka gavana wuoyo kawuono
wawinjo ni to ang'o midwa tim e sekta mar agriculture mondo jopiny obed gi chiemo mathoth e gwenge ma Siaya, kata gwenge ma Siaya obed ni koro nyalo pidho nyaka jo Migori gi joma moko, ka counties mamoko bende timo the same. Nyalo bedo maber ahinya, nyalo bedo mondisre mana kaka iwacho sani. Watatieko weche ma Siaya, ote wasedo kacha gik mantiere kar kacha mondo mibadhi dog chien. Ang'o mopogore monego bed ni kaunti ma Siaya timo mana e bwo nyiriri 30 mondo donje twak machielo mwadaranga kanyo gik mage matimore e sekta no mag obila ma pacho ka. Aparo no mibadhi ok nyal rumo kamora mora mibadhi nitie, lakini gavana madonjo onyalo otem mondo mibadhi odog piny. Otem nang'o? Auction there is accountability opise tem mag sirikal. Nitie reporting back to the governor or to the relevant offices in the process every week in terms of usage mag pesa. Iyo opise gi mondo kajisudo mbele governor okbede e mudho nitie weche maendelea to en okia. Oben jogi every week ti governor nitie kod kikao moro ng'ato wachon pesa kama nyochwa dwaro nyobiro nyowatimo kode ABCD. Lakini kaji bedo no kamwa korumo kore kaji tuma accountability. Inongo wantie jo mang'eny mohero mibadhi mantie ofise mag serikal mano biro kacha gima gikelo kacha ma very important and stake deals kod kene ka girango weche mago. Koro there must be accountability and reporting more ben gitimo to office mar governor mondo kony weche machalo kamago. To mondo kata pesa mondo obedie e county. Governor nyaka hakikisha no o empower jo county etimo biashara kata kene weche magupur kata kene weche magkeno kata gine weche mag biashara, hakikisha ni nitie fund moro moketo manyalo dhie jo piny mantie Siaya kacha mondo gihakikisha ni ginyalo chulo ushuru makonyo county mondo dhi mbele, nikech mondo county dhi mbele jo Siaya nyaka chulo ushuru. To revenue collection no jo modhier mok nyal gimoro ok gibigolo pesa, they will not be able to have a good collection kaka jo Siaya. Koro governor bena hakikisha o support jo matimo biashara, o support jo mapuro, o support ng'at mora mora mantie kod yo mora mora manyalo kelo pesa yor Siaya mondo ka seche michoko osuru to nitie pesa maber madhie agulu mar Siaya. Mano e gima ntiere agulu ma Siaya ochomo kama chalo nade nyakora Ramogi jwang' mantiere kar kae. Koro kama ochopo sani wadarango manyo jatend okwach kich ma pacho ka. Manyo jatend okwach kich ma pacho kae, mano koro thuolo ma koro dong' nono bang' kane George Kinoti jatend okwach kich machon mabende ogo tao bang' ka William Ruto nosechamo muma ne ochomo kama chalo nade. Ng'wech machalo kama koro ting'o jok mopogore opogore ka imanyo gi gigo monego bed ni giting'o. Achako kod Meshack Odede. Kom ma George Kinoti koro ero ne oweyo ka koro imanyo jok moko madhi bedo e thuolo mar kao telo kawuok kuome. Gini tich machalo nade nyaka sani nitiere National Police Service Commission koro nitiere kacho selando ni ji 10 ema koro chopo kanyo mondo mi koro idhi chak dadhogi mondo koro oyud jatelo manyien mar okwach kich. Odhi chalo ng'ama chalo nade koro? Karango malong'o to aneno ka Kinoti ne otiyo maber kendo nyo en gi huma malach e pacho ka to kata oko mar Kenya. Aparo ni ng'at madwa kao komeno nyaka ridre motegno. Gima ok wadwar as a country en ni ka iwuok e ofis tadonjo takao ofis no aduoko piny moingo kama nikele. Koro namba 1 wadwaro ni sama jogi dhi timo recruitment ang'eyo ni gidhi chako dayo dho ji 10 magise shortlist gi. Onengo namba 1 gimonengo gi maintain en ni wakao ng'at mabiro maintain ofis no kanyo kata biro chore malo moingo kama ne entie no, to kik wakao ng'ata ma nitiere sign mora mora manyiso ni onyalo duoko ofis no piny either kuom sura kata kuom tich ma tiyore oko kanyo. Nikech nitie waseneno ofise mang'eny mag sirikal ka jomoko donje ofis to ofis no nengo ne dok piny moingo kama no donjo ka ofis nitie. So wagombo ni wadhwa yud ng'ato manyalo bedo very active either kaka ne Kinoti en ko kamano to kal Kinoti matin koidho malo, lakini kik wayud ng'at manyalo miyo wach ofis no dok piny ma ji par ni ofis DCI kendo en ofis ma ok
onge gima konyowago as a country. Ka oganda ne wacho ni nonyalo bedo kata kodonjore gi siasa. Kinde masani bende ang' ineno mane wang' jowi mare kanyo kromo gi jwang' ni gin jok mage manyaka sani oyudo lemo makamano. Mano koting'o jogo malaro komno kata jogo makoro owal kerango kacha thuolo mokwongo ntiere kata Amin Ibrahim Mohamed kerango kanyo koro mineno sani ntie kata Esther Chepkosgei Serunei kinene kata komanda mar obila e county ma Bomet masani ntiere David Kipkosgei Berich mabende ntiere karakacha kama chielo bende nyakora mogi jwang' ntiere Jonyo Michael Weso mantiere ka jalup inspector maduong' mar obila kama ntiere karakacha kewuok kuom jal makamano wantie kata gi Paul Jimmy Ndambuki kama chielo ntiere Daktari Simon Mwangi Wanderi mar jatendo kwach kich mantiere Railways kama chielo pod ka ida piny jok magi mantiere karkacha Nicholas Ireri ni kanyo ka Kamwende ka irango thuolo mokwongo kanyo koni Amin Ibrahim Mohamed ntie karkanyo mabende en director mar weche wacho ni mayien magobila mayiego magobila kama chielo ntiere kanyo Bernard Barasa Walumoli mabende jalup inspector maduong' mar obila mapachoka kama chielo ntiere Eliud Kipkoech Langat director mag lokruoge ka DCI mago mantiere kar kanyo Gideon Nyale Munga mabende ntiere kanyo kaka jating' ndai mar inspector maduong' mar obila mapachokae mano karango gi kanyo kachiel koda mamoko bende mosebedo kata ka warango ni gintiere gi ting' mane wacho ni ang'o marito gi mbele kata ponono kata ka oseyudo ng'at achiel kuomgi Augustine kom makamano mar jatendo kwach kich mapachoka e loch mokalo mar Uhuru Kenyatta wasenyo ka ise gi jok makoro sani thoth gi ntiere sirkal kiwacho ni nodonjore kod siasa obed gi pogruok machalo nade mana mapiyo mondo achore nyime bende twak machielo mopogore gi man anawacho ni opise bila gi koro beni loko jin keche serikal poro bire tich opise bila gin urban gin opise magin independent in terms of kaka gitiyo to wach mancho timne kata kinwa kata also the police winjo ka bencho odhi on terminal leave tinwa kata koro kinoti belo wacho kacha obe chako resign moko gin gik mokoro ben tibere keche magi opise mo expect mondo serve jo piny not e yore mag siasa tiyudo kata serikal mabiro sane mar ker mar Ruto iyudo ka gimagi ywak kabisa giywak ne opis no nyocho onyanyasa gi nyocho kotiyo kod gi maber ko yudo ni nyocho dhibedo matek kabisa mondo opis ariyo komotimno mondo ti lakini opis mabiro mawuok office mondo ben ka donje e DCI Ruben opis mabedo very independent in terms of teach mane manyalo konyo wa go weche ma corruption kod crime to ko bedo opis ma ng'ato dwaro golo mondo mi chalo duoko lwedo in one way or the other to tijno biro bedo na matek kata na sirikal no wuok another government ko biro ni long kana na jatendo opis no biro step down kora na paro ne ng'ato ben keto opis no okuro ben keto opis no nikech ong'ere kod ker in one way or the other Ruben keto ng'at ma very independent ma competent manyalo tiyo mondo konjo piny e weche ma corruption kod crime mana kamano en rango ni chenro gi duto itimo gi e yo machal na to kaka ginyalo bedo kod chenro makare mag bero mano wacho ni duolno mag obila kachiel kata kirango department no mano mar okwach kich ere kaka nyalo kete mondo bede yo moro makare apedha makamano ka osechak time kata ka en nonro mar manyo jatelo magoro dhi chune kacha okwach kich DCI mapacho kama dhi kawo kara George Kinoti odhi bedo ng'awa e kinde machalo nade dong' mana dakika 5 kende to tieko twak okinyi ma kawuono adhi e county ma Kilifi lakteche koro osebedo kar kacha bende gi dakteche ma opuodhi gitimo tije machalo nade to ka jok ma kamagi nyalo donjo e apisi gi magi chak tiyo magi mibadhi donjo mane county kacha ere kaka magi timore ywak mar governor e county ma Kilifi mano Gideon Mungaro koro chalo kamae wanyalo winjane kaka ne oloso odiochieng' manyoro bende ka entiere mana ikruok ni gik mage monego bed ni tim inyalo mak gi e yo machalo nade lakteche machalo kamagi mago lakteche mabandia ma Kilifi. Tume nyingine inachunguza mambo ya wafanyikazi wa county, tujue wafanyakazi wale wa county ambao wako pale ni halali ama wengine hawaeleweki pia kichwa ama miguu. Tumegundua Kilifi county hii kuna madaktari zaidi ya 15 waliandikwa kazi na county ya Kilifi, hawajafanya kazi Kilifi kwa miaka 15 zaidi na wanalipwa mshahara na county. Nimewapatia notice warudi kazini, baada ya wiki 2 kama hawakurudi watafutwa tuandike madaktari wengine na warudishe pesa ya umma ile ambayo wamelipwa kwa miaka 5. Mambo ya matatizo ya afya ni wapi kunatakana kuongezwa hospitali ama panuliwe ili tuweke maternity kule karibu mashinani wakina mama wasife tena na mambo ya uzazi. Deche atatupatia wauguzi wale ambao wako nyumbani hawajapewa kazi, kama ni lazima county iandike waandike ili tuwe na manasi, kila dispensary lazima iwe na muuguzi.
Nitie gik mathoth mosebedo kanyo katimore. Ma achiel kuom gima timore e kaunti ma Kilifi. Nyabedo ma en achiel kuom counties gi duto wabedo kata koneno Meshak. Kineno gik ma kamagi katimore e alworawa e counties gi duto mantiere kod jotelo moyier manyien mago bende maduoge apisi telo gi mogik telo mar ariyo. En ang'o ma timore? Ma gavana meko donjo telo mokwongo. En ang'o marito mbele ka? Ang'eyo ni governors madonjo mokwongo e tich nigi challenges mang'eny. Challenge namba achiel ma gin godo maduong' mokalo en weche mag ndiko ji kata jotich mag counties. Ndiko mar jotich mag counties nitiere mibadhi moko manyotimore e seche mane governors mamoko gi wuok, especially governors manyotieko tam mar ariyo makoro ng'eyo ni ok gichak gibed gi thuolo mar bedo governor e county ma kamano. Nyogi kelo ji nyaka jok maonge gi lony mowinjore mar bedo e tije manyomigi. Omiyo koro governor manyien kodonjo to yudo pek nikech ok obed gi thuolo mar ndiko, nikech kochako ndiko to omedo wage bill kaeto nyiso ni pesa ma giyudo koro ng'eny gi kendo chako medore mshahara, to pesa ma gidhi timo godo maendeleo bedo matin kabisa. Koro mae momiyo governors manyien modonjo nyaka ne ng'e yo manondik go ji, especially jok manondiki ka wadhi e yiero. Kech iyudo ka counties mang'eny across, especially kuonde mane governors wuoke katieko tamgi mar ariyo, iyudo kondik ji ma sanja mang'eny to ndik gi dwe mogik ma ji dhi e yiero. Ma ok ne en gima owinjore nikech ne ging'eyo maler ni giwuok to samoro koro gidwa reward joge gi moko mosebedo kamanyo tich irgi. E gigi duto matimore e counties, Augustine, kele to akoro ka watieko, counties obed gi lokruok machalo nade? Lokruok mar paro, lokruok mag telo, kaachiel koda lokruok mar bedo kod chuny oganda. Iwacho ni in gi chuny mar tiyo ne oganda e kinde ma yudo thuolo mar bedo jatelo. Yudo gik matimore e kaunti ma Kilifi, yudo jok machalo kamagi, to jok mandiko ye tich bende gin jogo mopogore. Wach mare nyalo bedo mane kimedo gi wach mari mogik? An gima wacho no, counties gi moving forward, counties gibedo county ma governor mabiro bedo in a position mondo ti kod joma nicho yudo kacha. Ok wanyal bedo kod situation ma every time mantie yiero to wabedo kod governors manyien to wandiko jo kila ng'ato manyien e county. Mano kata dhi konyo jopiny dhi bedo matek kabisa nikech ng'ato mabiro to biro kod different ideas. Anaparo ni jomindiko e county gi oginyo mabedo fad nikech governor nyoloke or one or the other. But ng'ato ko yude wach moro mar mibadhi to rubenti monade iriembo. An gima tamania no chakre nade ma county ondiko daktari ma ok en daktari kamili, no chakre kanye? Ang'o ma notimore? Be intie vi no okoti matinde ne ka nitie mibadhi mochako chon chien kacha seche mindiko ji. Mano gimoko bedo expect ni timore. Gimoro be no wacho niya ni Kilifi county kacha nitie osiptande moyaw mang'eny mantie kod daktari ma ok gin lekteche mabeyo ma ineno. Mano wach maber tiyo. Lakini ko wacho niko e county government, e health sector, ni jo health sector nyocho ndiko dakteche maricho moko qualify. Maneno wach makata ka jopiny wegi munjo to tema tinde ne governor manyo wuok nyo uso jopiny nikech wach mar ngima ok en wach mitugo kodo. Koro na paro moving forward kata chakre governors madonjo sane ka next kwabro ko bedo ko the next election jomo be ni yiero sane okro be ni yiero mondo bed kaka zawadi kom political loyalist or benjo mi yiero sane gin joma competent manyalo tiyo kod sirkal mora mora matene ka governor wuok to koro be ni kelo jomoko manyien. Koro na macho ni akatieko counties te Kenya ka jomindiko tich sane kata joma dwa wuok sane. Governor kikrie ng'ato moro nikech ng'ano nyocho ko support. Governor rie ng'ano nikech ng'ano nigi mibadhi. To governor ka kelo joma kelo richo kelo joma competent manyalo tiyo mondo kon jopiny mondo hakikisha ngima mar jopiny is secured. Ka medo kanya paro ne dhi ketho Meshak. Don koro watieka teka gi kanyo. Watiek gi kanyo. To wakwa counties magwa especially mawuok e Nyanza ni mondo gichak manyo yore makoro ginyalo dongo go jopiny nikech saa mar siasa oserumo. Ang'eyo ni ji mang'eny pod nyalo bet ni dwago siasa kaka mwalo kacha nitie jok ma pod awinjo karingo around kaka Mheshimiwa Odo Widegini kadwa ni mondo ji pod odhi e siasa ni wan joloka kata un joloka ok wadwar gima kamano. Aparo ni kaber to governors wa onego riwre koa Siaya nyaka Migori to giyud kaka ginyalo kelo dongruok e yore mag ohala, arita kwe to gi somo
manyalo miyo gwenge ma Nyanza dongore e yo maber ma ok wachak wabed gi paro moro ni nikech koro ne wuodwa ok oyudo presidency ema dimi wabed gi chandruok. An aparo ni kanye monego sani koro governors wa odhiye dongruok. Erokamano ahinya mano Meshak Odede janon weche siasa kachiel kod Augustine Omondi ma wantiere e studio kinyi ma kawuono sa en sa 2:20 kama koro dani watiek twako kinyi ma kaondo kata kamano asom ote meki ariyo moko mipledo kata kioro kama kuongo wachagi mago mantiere mbui mago mag Facebook kata uwacho nade okinyi ma kawuono. Victor Marende wacho ni Odede Meshak Owino, congratulations, teach the Luo nation about unity. Erokamano ahinya Victor Marende. Kama chelo kanyo wan gi ng'awa mantiere kar kanyo Carol Akinyi wacho kanyo ni ne en marango by the way wacho holiday no koro nikech nokadhi tich to kang'eyo gimomiyo narie ot nyakora mugajwang chieng' machielo ka wayudo thuolo mar yudo yueyo ibedo kod ng'eyo ni yueyo mane ma iyudo. Erokamano ahinya Meshak Odede. Erokamano ahinya in bende Augustine Omondi kuom thuolo matok kod Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro ni mar rupiny. Wacho ni kwa ruwo piny pile ka pile to wapuonjore gik mosebedo katimore, wabedo kod lokruok bende makelonwa dongruok e kinde gi duto gigo ma watimo. Wagono erokamano in bende nyakora Ramogi jwang kuom thuolo matok kodwa okinyi ma kawuono. Jogo duto mayudo thuolo mano koting'o kanyo Gabriel Dinda, William Deka, jogi duto mane oyudo thuolo mar twak kodwa, Chacha Odie maneno ka ntiere gwenge ma Uyoma gi joka Odie duto ka ntiere e county no ma Siaya. Dong koro ber ka wawe kanyo kachiel koda Gift Kithi. Nyinga Cleophas Oluoch ni jogo maloso chenro mag okinyi mokwongo no dhiyo makare. Wagonu erokamano to Nyasaye omed rito ka urito chenro mabiro makoro igolo koti tigolo sati timbeko tai ne mare chenro no mar orako oriti masane.